Omosine orenya kor mga jong kamaro maintie ko gwen market kod maindi eno kinyi nero maber manya sayo nyalo kendo ya ono piny da kodon kanyo ariyo mdorom kanyo sa apakuladio ko gwen market kod maindi chendo ni eri mano mar sulemu kinyi no chakore sa chiel mokalo chien kod tielo no ero mano mar chako kod Ruth. Good morning Brenda. Good morning Justus. Irunade. Achio maber. To gwenyi. Gwengane no koruma kare. Akane no acho. Mak mana mangato rubeode. Ngato no gongero ni nyalo tum maber. To mak mana mangato rugeode nyakora mga jong. Lungan Justus Adoya would seme. Kachil korakan Brenda Agenyo anyasubanya. Wai kore mono mi wach kelni chendo gi kimbe chakre sani nyaka sechege ko bura mbiro mbele kanya kora mga jong weche thoth sai matin jo matindo wacho kamano Brenda. Nye watieko nyasi no ero mano mar Idul Adha Mubarak. Nyasi no mabende oganda je Islam koro ne obago tung piny Kenya koni kod kocha kendo jotelo bura ne oriwre kodgi Brenda. Yes. Dhialo nyasi market kod mano. Nyakoro mbugi report kotenre kod nyasi ni eri mano mar Idul Adha mar oganda jo Salam mabende no bagi pachoka mangima machago weche manyien gokinyi ni eri kawaringo nyaka county ni Roma Migori. Report koro yango ni jotend jo Islam kanyakala kod oganda jo Salam goduto mabende wuok e county ma Migori odiochieng' manyien nyochokore kendo bago alam no ero maratipo kendo kinde alam market kod mano jotend gi nogo dhogi piny ka kwa jotend siasa pachoka endine ka giyie to giwe pilo weche go eko mabende nyalo thuo oganda e kit dhoudi mabende giwuoge weche go eko magayany mabende josiasa bedo ka pilo kata ka wache pachoka endi mangima. Kata kamano jotend jo Salam go koro no kwayo oganda josiasa ni ka giyie to ginyalo mana wacho weche go eko manyayo weche go eko mag dongruok kindo oganda ka bende ne gijiwo piny owacho ni ko yie nyeto mano ma county ma Migori kod mano mamalo to gimanyo kang mabende nyalo gundho godo aura kata daraja no ero ma Migori mabende pisi ko ywero kinde duto kama kaka weche ne chalo Migori. Kinde mo oganda jo Islam hingo odiochieng' margi mar Idul Adha e kaunti ni Kima Migori ne gitiyo koda kathuolo makamano mar kwayo jotelo mondo koro to nyal ng'iyo gigo mabende giwacho e kinde mabende gin koda karombe mago mag siasa. Jo Islam gi yango ni weche mabende osebede ka idero kone koda kocha e yor ayanya koda ka jotelo gi gin mago mabende koro kelo pogruok kendo ok owinjore giwache kata matin. Giyango ne jotelo gi koro to winjore wach wechego motenore koda ka weche mag dongruok mago mabende koro to jopiny dwaro winjo kinde ka kinde. Pesa na midomo, yani maneno kwa midomo. Unakuta mtu anaongea mambo ya bedroom. Unajua kama wewe ni mwanasiasa unaleta kitu inaitwa legacy. Kitu gani unawacha kwa mtoto wako? Kama wewe unaongea maneno machafu, mtoto uta expect atasema nini? Tunaomba mtu akisimama, ukipata podium, ukipata nafasi ya kuongea, ongea vitu vitatu. Moja ni maendeleo. Wewe unataka kuleta nini kwa binadamu? Leo hata binadamu hawe yani maskini namna gani, kile unataka ni chakula. Kitu tunataka ni education. Wewe unajua bila education hakuna anything. Saa hii we are tunasimama hapa. Tunasimama kwa sababu tumeenda shule. Mtu hajaenda shule hawezi ongea. Utaongea na lugha gani? Kitu ya nne, ongea kuhusu mambo ya imani. Mtu akiwa na imani hataenda kwa polisi hatashikwa kwa sababu ako na imani, na mtu akiwa na imani anaheshimu ndugu yake na anajiheshimu. Bende ne gitiyo koda kathuolo makama mar kwayo jotelo mago ma e kaunti ni Kima Migori kaachiel kod mago mag piny owacho mondo koro to nyal neno ni bridge ma e kaunti ni Kima Migori mano oywe koda kaula mapek e kinde ma koth ne chwe e pacho kaeki mondo mi olos mapiyo kaka nyalore ne mara thoth ohala koro to chung' mana kar tiendgi gino mabende giywak matamre gi nono. Sasa hivi Migori shida kubwa ambayo tuko nayo, biashara imekufa. Sababu gani? Bridge mnaona hapa. Hiyo bridge kwa kweli imeua biashara yote. I don't know, serikali inaongoja sasa haifanyie campaign ndio sasa itengenezwe bridge. Tunataka that bridge very fast. Tunawapea only 2 months. Bila that bridge kutengenezwa, wataona ile maandamano wajaiona. Kwa sababu ni Senate Roads Committee ilikutana na waziri Chirchir, ambapo waziri alisema kwamba kuna pesa imeshatengwa. Kinachosubiriwa kwa sasa hivi ni maji yaweze kupungua kwenye mto alafu ujenzi uanze. Mimi nina imani kubwa kwamba hii ujenzi itaendelea na itafanyika na wananchi wataendelea kupata hiyo njia ya kwenda ngambo ile. Nia to tudo ge Nairobi. Kawuono ka bridge ni ochung kama. Wangayo maluwo sa yote. Bende almost odhi chung nikech osetur morumo. Wadong ne wadhi luoro Narok. Ok wang'eyo
kuma viongozi magwa kata jotendwa oketowa. Nikech wan kaka jo Migori onge konyruok mwayudo, onge ng'ama biro irwa manyiswa kata ni wang'a yorni onego watim kama. Kawuono Sayote Bridge dang bed ni Nyasaye otimo marach no chot, to wadhi luoro from Hispania to waluoro Narok eka ibiro Migori. Nikech koro onge wang'a yo machielo, alternative onge. Wagombo ni mondo serikal mar county ka achiel gi leaders magwa man wayiero from Wajombe, wan gi Wajombe 8 mo represent wa e National Assembly ka achiel gi women rep gi senator, wuoga ne uru ka okang' mager mondo mi ukelnwa pesa magero daraja. Nikech nwawinjo ni usegolo pesane ne kanye, to bajede ng'am contractor ng'ama no. Collins, Kala TV, County ma Migori. Ka waduogo nyaka e kaunti ni ma Kisumu, to en yo oganda jo Kenya koro to kwa mondo mi obed koda ka era e kindgi giwegi kendo gineni ginyayo kwe ka achiel koda ka konyo jogo ma ochando. Magi gin weche go eko ma bende koro to nowachi koda ka jakoma mar riwruok mar jodin Islam bade ma Kisumu Manoshak Moses ma bende loso kamano e kinde ma bende koro to notelo ne nyasi mar alam mane ingo godo odiochieng'no mar Eid ul Adha e kaunti ni ma Kisumu. Mairi ekane jatelo no loso. Kwa majina naitwa Sheikh Musa Ismail Haji, chairman wa Kisumu Muslim Association. Tuna furaha ya kuwa tumeweza kusali swala Eid, na Eid hii ni Eid ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi Waislamu ili tuweze kusherehekea pamoja na wale mahujaji ambao wameenda kufanya hija katika mji wa Maka. Mahujaji kawaida wao hawana swala ya Eid, bali wanashughulika na mambo ambayo yanahusiana na ibada ya hija, na watu wengine kama sisi ambayo hatujaenda Maka tunaswali swala Eid, na tukishamaliza kuswali swala Eid tunaenda kuchinja wanyama kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wanyama tunaambiwa ya kuwa tuweze kuwale wale wanyama, lakini pia vile vile tuwape majirani zetu nyama ambao sisi tumewachinja, hata kama sio Waislamu, maadamu ni majirani zetu tuweze kuwakumbuka. Lakini pia vile vile wale watu ambao hata kama wako sehemu ya mbali, labda hawaishi karibu na sisi, lakini ni watu ambao hawana uwezo, pia vile vile tuweze kuwakumbuka katika hii siku ili tuweze kusherekea sote pamoja. Nyakono mogi kapo dwange mana weche ge kombiri ni hawachi kod jotendo oganda jo Salam kanyakala koda oganda jo Salam go iko anyato kutende koda nyasi mbele ne gedhialo di chingni Roma nyoro wagong wech nyake county ni Roma Mabei kama report koro chala ni oganda kanyakala koda jotelo go iko podhi mara nyime kod sundo piny owacho niko yie to nyal weyo weche moko maricho mabende jo siasa wacho kinde rombe mopogore kabende koro gi sundo duol ma atayo yiere pacho kandi IBC kanyakala koda NIC niko yie to nyal rakre koda jo siasa go eko bende chwalo weche go eko mag njore pilo weche go eko mariche pacho ka indi kabende oganda jo Salam e county ma Mabei kane wuoye gwenge kuma Kindu Bei koro wacho ni ber ko oganda jo Kenya otiyo kanyakla kendo beti tuchachel mopogore kod kido moro ma pesani koro jo siasa biro go madwani mondo mi opog gi kit chwech kata kit oganda ma bende giwuoke. We are going into a political era. As had been said, let us control whatever comes from our mouths. Whatever we speak to the crowd, whatever we take, how we behave in this kind of a thing, let us try to reciprocate the best attitude, the best character that is expected of a good politician. Tunaombea government ya Kenya usalama, na tunaomba sana ikifika wakati wa uchaguzi, tunaomba uchaguzi iwe wa amani, watu wasiuliane, watu wasitukanane. Kama una maneno yoyote ambayo unataka kuwapelekea wananchi, peleka maneno ambayo inaleta watu pamoja. Ikifika wakati wa kampeni, iwe kampeni ya amani, iwe kampeni ya kuuza zera zako, isiwe kampeni ya kutokanana, kampeni ya kutoana aibu, iwe ni kampeni ya maana. Na tunaomba watu wa IBC, mtu yoyote ambaye atakaye toa chuki kwa wananchi, tunaomba wawe disqualified. Hiyo ndio ombi letu. Tunataka kampeni ya amani. Amani ni kitu muhimu sana katika nchi. Tunaona katika social media sasa hivi vifo, mauti yamekuwa ni mengi, watu wanauawa kule na kule.
Kwa hiyo mimi naambia watu wa Kendu Bay na walioko nje ya Kendu Bay, amani ni kitu muhimu sana, na kama wazazi tukweni macho na makini na watoto wetu, kwa sababu mambo tunayaona katika social media ni mambo ya kusikitisha na ya kuhuzunisha kweli kweli. Kwa hiyo ujumbe wangu huu kwa leo nilikuwa nataka kufikisha hii kwa Waislamu wote, amani ni kitu muhimu. Na pia sisi katika Uislamu wetu jambo la maandamano haliruhusiwi. Kwa hiyo hata mafuta ya kuwe juu, sisi tunasema huo ndio Uislamu. Maandamano hayawezi tatua shida. Kwa hiyo tuangalie tunaweza tatua shida namna gani, lakini sio kwa maandamano. Hata dini hairuhusu maandamano. Weche mamoko to en ni oganda mapacho kaeri to enyajo erago mag duond buch siasa mar ODM koro to golnegi kwayo makende mar neno ni gibi giwuok oko kar romgi mano kochopo kanyo tarik 31 mar dweni ma en kanyo chieng' Jumapil mano mar chopo e romono eko mar duond buch siasa mar ODM mabende koro to bagi e kaunti ni ma Kisumu. Magi gin wechego mabende nowachi koda ka jakom mar duond buch siasa no Mikayi Gladys Wanga kaachiel koda ka jotelo mamoko mabende ne ni kode mabende ne obago romo makende odiochieng'no manyoro mano e log tich maduong' mar duond buch siasa no mayudore e kaunti ni ma Kisumu. So we paid a courtesy call to our office as a party, be able to continue the preparations for our rally, which will be held at Kirembe grounds on Sunday. The Kisumu Biro rally is an ODM, a major ODM rally that will be attended by all national leaders. We will be giving a comprehensive media briefing tomorrow, together with the regional organizing committee and leadership, together with the Kisumu leadership. Today we are here with Dr. Ron, we are here with Adui and several leaders, MCAs, but for today it was just a consultation with our Kisumu Central officials. We are encouraging all our people to turn up in large numbers because it's a defining moment for our party, it's a defining moment for our party leadership, it's a defining moment for Kenya. It's a day to reckon with. Nyakoro mweko pogore koda weche geko mag siasa kaunti ni ma Kisumu. Lipot koro yango ni ten migawo mochung'ne weche geko mag thieth e pacho kaendi. Sani koro wacho ni giseketo ikruok makare mabiro neno girakre e guok kod rombo ko tuo ero mar Ebola mabende oseyangi ni chando oganda anyati pinjego eko mag libamba kata pinjego eko mogomba kod piny Kenya. Jagoro mongirore ten migawo mar weche thieth e pacho kaendi Mikayi Mary Mudhoni oyango ni piny owacho e boten migawo achiel no ero oseketo kuonde 4 moket tenge mar biro neno ni opim kendo ga tuo maket kod mano. Achiel kuom en Kemri mabende yudore e boma Nairobi kanyakla koda Kemri mabende yudore e boma ni maduong' ma Kisumu. Giwacho ni gin kod ikruok makare kopogore koda higano ero mabende tuo mar corona ne omonjo dhano kendo ne oketho ngimagi malich mokalo e pacho kaendi, kama kit tuo kata nyinyo mag tuo ma corona ni pim mane pinjege koma oko. Kopogore kod mano nyakoro Mgajwang' Mary koro yango ni kit nyinyo mar tuo ni eri mar Ebola ibro nyalo mar pime pacho kaendi karingo kod ng'eng'e maket kod mago e pinje maoko. To arrest the fears because we still do not have any confirmed case in Kenya as at now. Yes, we have had samples that have been taken, but all that have been taken to our labs have turned negative. Again, we have also had a lot of screening being done at the border points. We already have more than 12,000 travelers that have been screened for Ebola virus, and more than 10,000 travelers that have been screened from the international scenes. Domestically, more than 2,500 travelers, and also another more than 2,000 who are also passing through various other border points. So cumulatively, more than 10 million travelers have been screened in our border points or entry points. And we will continue screening anybody who is coming into the country just to ensure that we are safe, and the people who are also entering our country. If you're coming from the high-risk countries, then
we propose isolation for a period of time so that we are able to take proper measures on what should happen next. All laboratories now that can test for Ebola. National Public Health Laboratory. We have KEMRI Nairobi, KEMRI Kisumu, and mobile laboratories because we remain a high risk of importation of the same due to the positioning regionally where we are. Again, incident management system at the national level and also at the counties, we are operationalizing similar incident management systems. Again, the national and county teams are working very closely and especially crossing that are at the border points. We have also strengthened a lot of border cross-border coordination with Uganda and DRC, Congo, regional and also international partners. We have been able to call them together. Piny owacho ma pacho kaeri koro to nyiso buok magin godo ewi medruok e kwan mag nyithindogo eko mabende koro to indhiyo kendo ilal godo kachiel koda ka nyithindogo ma irocho ratichgi e yono ma ok owinjore e pacho kaeri. Magi gin wechego mabende nowachi koda ka jachiw wach e lo piny owacho Migosi Isaac Mwaura mabende koro to wacho ni kata kamano piny owacho timo duto manyalore kendo giseketo tenge grube mopogore opogore mabende koro to biro neno ni okonyo e tieko midhiero makamano to e counties duto ma pacho ka. E seche nogo bende omedo jiwo malich mokalo oganda e pacho kaeri mar neno ni uchiwo arita makare ne nyithindo e pacho ka. Ripoti zaidi ya watoto 10,000 ambao wameweza kuathirika kwa njia nyingine ama nyingine kupitia mfumo wetu CPIMS, ambao tayari kuna kesi zaidi ya 10,581 na hizi zinajumuisha kesi 6,820 za watoto ambao wametelekezwa. Watoto ambao wametelekezwa, watoto 6,820. Wale ambao wametekwa nyara ni 1,952. Wale ambao wamepotea hawapatikani ni 1,636, na wale ambao wamepelekwa katika mahali kwingine ama ukipenda child trafficking ni watoto 173. Sasa hivi tumehakikisha kwamba tunatafutia malezi tofauti ya wale watoto ambao wako katika tahadhari. Tumehakikisha kwamba wengine ambao wale ambao ni washukiwa wamepelekwa kotini kulingana na mujibu wa sheria kipengele cha 55-54 cha sheria ya watoto 2022. Nyakoro mogiko kalo kum duond miga moro mok mar piny owacho mabende luongore ni Geno Community Development Initiative mabende yudore county ma Kisumu kwayo koro gol ne jolupo mopogore opogore dho wadh nam Lolwe kaendi ni kagiyie to ginyal chiwo chia ne ngima jobeko mamine ahinya to mabende yudore ni tiyo tijni ero mar lupo kata uso rech e dho nembe ma opogore opogore e pacho kaendi. Malipot mabende koro nowach koda Mikael Orino Dero kinde geko mabende ne gichwalo yie moro ne jolupo goeko mabende wuok e dho nam no ero ma Sangorota nyaka sub county Kisumu county. Orino wacho ni jogeko mamine mabende loko ohala mag rech kendo yiedhi e pacho kaendi osebedo kaka leandaki magerie mokalo ka itiyo kodgi kaka weche goeko mag terruok nyakoro magajwang kendo rochonge magiknlo duto. Wacho ni ber mondo mi joma mine oluor kendo michia ahinya to ka gitiyo tijgo eko mag lupo kod uso rech e dho nembe pacho kaendi mangima. Because we wanted to support the women not to continue to stop a spread of HIV and AIDS. And not only that, but empower the women economically, because the women are very vulnerable, and as a woman I thought I need to support the women. How can we empower the women not to be lured by people
in exchange of sex. But this actually will help them not to be attracted to Joboya to get money from them. They will have their own income from the fish that will be received from the boats. Our belief is that if this proof of concept here works for this women group, one boat at a time, they will possibly, with good savings and good management, buy their next boat and buy their third boat and replicate. Each group generally has around 25 to 30 members. So talking about 4, we are talking about around 120 women. Koro sani wan gi mor nikech ka nyithindwa wayudo to nyithindo dhi school. Kendo kata ka ng'ato onge kata ot onyalo gero ode. Ngimane nyalo chakore gi kanyo kendo onyalo bedo maber. Mane morna kende berna maneno kawuono gi project mokelnwa mar geno community. Nekech sechegi kitwa dhi lokore. To the beneficiaries, make use of this boat, and I want also to appeal to the crews, the members of our community who will be using this boat inside the lake. Make sure you bring out the good program for the women, the good results for the women. Kapor wantiere kaunti ni ma Kisumu en ni jogo duto mabende koro to sebedi ka irocho ratichgi e yore mopogore opogore okwa mondo mi koro to kikling kendo gineni giwuok oko mar neno ni gigoyo report e kuondego eko kata statione mag jogo makelo ne ratich oganda. Ka obila bende koro to kwa mondo mi oneno wuok oko mar timo tijgi e yono mowinjore kendo gi bidhruok. Magi gin wechego eko mabende nowachi koda ka jokanyo makelo ne ratich oganda mabende koro to ne yawo apises magi mopogore opogore mano e boma ni Kima Kisumu e kar dak ma Kondele kachiel koda kamano Mama Nyatabi. As we launch the Kondele Social Justice Center and also the Manyata-B Social Justice Center. Of course, when we talk about civil rights, the history of Kondele and how the residents of this area have fought for civil rights cannot be forgotten. The local residents of this area have a place where they can feel safe and secure to come and lodge their complaints of human rights violations. You realize that it is very difficult for a member of the public to go to a police station to report police officers. And so hence the significance of places such as this, where they can come, lodge their complaints and feel safe and secure that there may not be reprisals for lodging those complaints. My name is Commissioner Ken Williams Nyakomita, Commissioner in charge of Nyanza region from IPOA. As IPOA, Nyanza region will actually also ensure that we work closely with such particular establishment to ensure that, first of all, in terms of confidentiality, we get information in terms of confidentiality, and also in terms of protection of the vulnerable personnel who are actually reporting those particular cases, and also creating awareness to the general public so that they can also use such avenue to also communicate to these particular agencies. Jakolomugi emasano elo mar piny Kenya mokum jodolo koro wuok oko kakwedo malich mokalo dhok mabende osebedi kipilo kod moko kuom josiasa e pacho kaendi dhogo eko mabende giwacho ni nyalo nyayo wechego eko mag tulo e pacho kaendi kabende gilero ni kwe ma piny Kenya osebedogo en wach moro mantie kod nengo malich mokalo ka giwacho ni ok owinjore ng'ato tu kod kwe mabende oganda jo Kenya osebedo ka tiego e pacho kaendi mangima. Gikwayo josiasa ni ka giyie to gikungo dhogi ajeti kindegi e kim oganda koro chomo yiero mag 2027. Maongeo ambao haistahili, watu watakuwa na imani na hiyo matokeo ambayo itatokea. Nao ile kikundi ya NIC, tafadhali wale ambao wanachochea, wale wanaongea lugha mbaya, wachukuliwe hatua, kwa sababu wasipochukuliwa hatua, tunapoelekea katika wakati wa uchaguzi kunaweza kuwa na mambo ambayo haistahili, kunaweza kuwa na ugumu na matokeo ambayo haitakuwa ni mazuri. Tunasikia vile Olkalau constituency iko, tuko kwa ile barabara ya kutafuta kiongozi, na tunataka sasa kuanza mambo ya kuombea amani, tukiuliza viongozi wote ambao wanatafuta viti
wasitumie matamshi mbaya, wasitumie sijui nguvu mbaya kwa njia mbaya, ili waweze kuleta amani, kwa sababu hata wakikalia viti wangetaka kuongoza constituency ambayo iko na amani. Moko kuom jodong luo manoka hotel ne gikoda ka jaduong' Tom Odongo mabende en jakoma katogai mar jodong luo mane bomano ma Nairobi akoro to wuok oko kendo kwayo oganda luo mondo miyo neni oriwore kanyakla kendo gibedo gimoro achiel kane giloso gigolo kwayo makende ne josiasa ma pacho kaeri mondo mikoro to were koda ka weche go eko maricho manyalo pogo oganda. An luonga ni Tom Odongo ogai ma Nairobi to nya luongo jodongo dala na ka kalure gi weche ma nyoche wasebedo kwa gombo mondo watim mondo wakuodhe piny kota wagoe mbaka kalure gi timbe matimore kuonde ma wantiere mondo wang'e ni kaka jaluo ne dak nang'o, jaluo ne nyithindwa matindo ne ipuonjo nang'o, wachiere giwa mane timore chon mane wadonge nikech nyithindwa sani ok dong kaka ne wadongo to kelo hinyruok ne ogandawa. Tamo nyithindwa e somo, tamo nyithindwa e rieko, miyo nyithindwa tho ka ndalo gi podi. Omiyo mane gima ne waluongore kaka jodonga, luongo jodongwa ma Nyakach, jodongwa ma Muhoroni to gi jodongwa kowuok e piny Nairobi mondo wakuodhe piny. Amor gi gima utime dala na ka kendo aglamo ni kaka wachake ni waringa kwaluoro Kenya te kamoro amora ma joluo wanitie mondo wawach wachni. Wawache ka jatendwa moriwo luo te e piny mangima, jaduong' ker marwa Odongo Randa ong'eyo kendo kwatim gimokia, watimo gimong'eyo ma en bende waduoko ne report ni jaduong' mae kaka ne jodongo wuoyo to kete file mare to biro wacho koro kochomo joluo tir to wacho wach ma waseluomo e kor gweng' te mwang'e kama sida nitie. Machielo en weche moko nitiere ma kata jakom notho kanyo wacho ni sani e chike waka onego wang'igi. Koro mano bende wawinjo ka wawinjo pach jod piny mondo mi ka ker biro wuoyo to wuoyo ka winjore gi paro mano winjo. Mi amor kodu kabisa jodalawa, gik matimore duto te ganda luo, jaker nyo wuoyo nyoro mwacho joluo ok opogore, joluo opogore mana kisiasa. To kiluo to pod wane achiel. Mamano onge pogruok. Siasa ng'ato nigi lainde moringe, ng'ato dwaro kom, ng'ato dwaro tich. Lakini ka koro chopo ni luo, to luo ni achiel. Kamora mora ma joluo ntiere. Omiya kwayo jaluo mora mora ma winjowa kamora mora ma intiere. Number 1 japuonj mar nyathi en in iwuon e odi. Puonje nyathini e odi gik monego bed noluwo gi gik motimo. In bende wache weche minyalo wacho manyalo konyo kata manyalo gero nyathi. Awinjo ka luo yanyore e digital kiang'o TikTok, internet, gik machalo kamago. Kendo giwacho weche madongo monego giriw nikech internet nyaka nyathi matin somo, nyathi madiere somo, maro somo. Iwache weche pien. Joma dongo ok nyal timore kamano, wadagi kaka jodongo. Ayany no must stop. It must stop. Nitie gik monego wane nyime kacha. Wakedo jasikwa maduong' kabisa mwakedo go en dhier. En wach mar somo mondo nyithindwa osom. En wach mar dwaro thieth mondo wabed go osiptande gi kuonde ma wanyalo thiethe gi doctors mabeyo. En wach mar dongruok gi gedo mag ndara kod pi to gi gik mamoko. Joluo riwre kaka oganda kik pogre. Kik siasa kik pogwa wabedo achiel mondo wabed gi teko. Thoth oganda bende teko oganda. Waseyudo ni joluo tinde ok medre. Ora ni joluo medre mondo bed mang'eny mondo gibed gi teko kaka oganda. Oyawre nyakoro mga juang orunya kanam dakika osekalo kanyo 27 bang' sa 12 mar okinyi kogen maket kod vaendi kanyo be mwachopo gi giko mag weche manyien mabiro ne wakelo ni okinyi maket kod vaendi. Jodong koko paro ni ber ka josiasa kungo dhogi njuka gi ywak malich mokalo gipare modeko man iluongo ni jaduong' Ondu Tom Ondo kod jaduong' moro ma weroga magoga Sigweya giwacho ni koro jo siasa owere kod weche manyalo kelo tuwe. Well and good. Too late. Jo siasa bedi marach. Maziwa yakimwagika ayazoleki. Kara joma betino ng'oswaya. Ikichako late. Nyocha ose goji Kisumo ka gik moko setimre. Anyway, peace must prevail. Kamora mora montie nyakoro mga jwa. Good morning. Wageno nuru maber kamora mora montie kugwen maket kod maendi. Eno kinyi ma chieng'
Tich Changwen. TBT Throwback Thursday. Yes. Wevin producer maro kawuono ne kono ni to kano tin kano kidoro ang'o mane gitimo beno moto bene ochwe nyathi ang'o kendo mane Brenda hey of all the place mane manya pa of all the games Brenda Nyaradwen. What is wrong with that? Nin mama nanga nyathi mimi nakuanga mtoto koro tilengo akwa mama. I think niwe ulikuwa mama, then the night could come so frequently. Daka matinto ni pinyo se yuso. Akora mga juan, wewa kao yu machoko duogo, to wabiro kanyo kod nonro maro boke. Ti parno ni to, kine bachina nguma no utimo, kani inte kod gwen. Gwen wilungu na ngumo kuongo. Anu gwen wilungu ni Sembe Kombewa, au ki gwen moni Kombam Village. Au ramano wago ya bali lungu ni Nyagombro. Tuin? Gwenwa. Ilungu ni Kikubi. What kitego? Microphone hilo. Kithiso. Gwen ilungu ni? Kithiso. Moro ntie michako goto koro wikuoto go. Kikubi. Kikubi? Then Kithiso. Mane maduong, to mane maluwe? Kikubi is the village now. The bigger one. Then Kithiso is the then center. It's now your door. The Dodu. Yes. So Dodu en Marba ko sen Marba. Koro wan maluokore nam. Unudo nye nam. Tu chubulo ni ochubru. Maluokore bathe koni, joma luokore bathe kocha. Oh, intie kar jowuoyi. Gi kar mine kata kar nyiri. What was the difference? Koro pi ma jowuoyi luokore ge mane dine nyiri koso pi ma nyiri luokore ma dine jowuoyi. Nam, maluokore jogi luokore dho wath koni, jogi luokore koni. Oh, nam is not like aora. Wane aora Nyagombro kanyo, nitie ka jowuoyi gi ka mine. Though ka mine ne gi malo, ka jowuoyi ne gi piny. So the separation of the difference was, kama mine ne luokore ne tany tany. Kama chuo ne luokore ne chalo kut. Koro we could go and swim. To samoro be ninyalo chwadi. Kani dhi luokri. Tikao 2 hours kiluokri. Nyiro ka do ka wangi. Kaririti. Iriti kanyo gi nyaunyo. E tok dapi. Before fridge came, Africans had a very nice fridge. Yeah. Agulu niloso pima. Niloso pima yom kabisa. Gik mowacho gi morne Wevin okonge magi. Wevin nyathi manyonyuol nyoro ka. Owinjo mana gigi e riu sasa. Nyakoro mga juang wewa kao yu machok kwa duogo. Tadhi penjo Wevin ni to en ang'o manotimo ka notin. Lungan jesa doya wood seme. Kachilo koda kan Brenda Genyo anyasubanyana. Keep it Color TV. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't get up!
komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791 26 1377 0791 261377 kata 07 88 00 77 82 0788 007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracoat kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
Machigri kendo hoja kwaro mo Joan kamoro moro main tieko gwen maket kod baindi da koskalo kanyo odong kanyo dakika achiel mosa par kod ariyo gi 40. Wang'iyo sa kaka sa dhi nyakoro mo Joan. Producer maro Wevin kamuno komor kod wacho na amora ahinya gawuon. I don't know. I ate nilikula maragwe mpya. Do you know maragwe mpya? The new what? The new beans. Is it new or fresh? Fresh. Kijaluo wacho ni manyien. Ni ang'o manyien? Oganda manyien. Kata oduma. To kitedo nyoyo. The latest from the field or the shamba. The shamba. Koro kitedo bando manyien. It simply means ni en moko tuocha. Yes. Yes. And oganda be manyien imboke. Ingi gimo mboke? Amboka. To iniro nyo chuodho koso motuo? Mar chuodho. You get the difference. I know. Mar chuodho emoro makore kama. To nitede gi ng'or. Ng'or. Yeah. Do you know ng'or? Really? Ng'or I love that one mar Kothalod Bo. You know Kothalod Bo? Yes. It was nice. Better than oganda. And then nyoyo mano kaero nyoyo moted gi dengu. Yeah, hata siwezi kula. Inge dengu? Yes. The green grams. So jomoko ne tedo nyoyo no gi green grams. And then there's another one uchamo mana kakoro lwetu ni nono. Yes. And mano talo. Inge talo? Nyocho talo. Mano koro unique poka wingi. Nyocho talo and just mahindi peke yake. Boiled mahindi. We call it mahanya. Exactly, mahanya. Nyocho talo or mahanya. Mano koro then kido ka ng'ato chamo ndelo. You know ndelo? Yes. Enamo? Oduma muche mach. Popcorn mar nyithindo nigo. Mar oduma ma kawaida. I think it was very hard, man. Naika mafuta. Atoko yudi. Mano kwa chele gimo. Nikawe tibide kati bude matin. Inge budo kata bido. Yeah. Loro yako miyae. Then kise bude matin. To yakoro mogi wangiyo weche machon TBT kapoko kelo newspaper oboke do sebranjo ka in gi mane kawuono. Kawuono gi Daily Nation. An gi Standard. Okay. Koro nwakawe Brenda to kwang'e ni kiny emimetho go. Piny en mana piny. Kuma dhano ae bor nyakoro mga Joan. Seme kombewa kanyo. Kwa ng'e ni mane inde gweng'u kedwaga pakri kona. Chiro munyiewe ga gimoro kasane una donja limi. Kuma de renge mokwongo iruguna. Mana machiegni kodino. Kanyadhia. Keteso. It's the center where we buy things. Inya yudo kantie jakinyozi moro kanyadi. Achiel. Ja saloon. Duka moro be yudo kanyo. Mama mboga ria dek. Mama moro bo bukre chielo chips kanyo tiendara ya uwi moko ma jenziu magine kanyalo dhi budho bute kanyo. Keteso kanyo bun kata gi video. Okanyal kosa. Ma nyithindo galre. Mago gik manie gwenge koro mga Joan. Koro nwabudo oduma e kasuku Brenda a night to the following day. Koro wakete te pi to mondo bed soaked. Koro kiny wakete kanyo gi chumbi. To wamadho gi orungi maonge skari. Miluongo nang'o? Orungi maonge skari. Orungi maonge skari. Dubia. Dubia. Ska ng'ato ng'isi na madho dubia. Mano omadho orungi bila sugar. You could not afford chachat bila skari. Instead of mano kara nune ginyeo skari, tedo orungi. Yes, mano kangi mana en nyakoro mga Joan. Ben wadongo go, wabedo go dhano. Jomine no kawuono ndero wach kagi. Mane kun magiae. Jalangu na ogombaka kowacho ni jalanga achiel mheshimiwa. Yes. Ni ng'ato ok wuog dala. To dhi dag kure Nairobi. Runda. Ichako mana gi madhachwa ka emichakego. Emiyo megodo. Kariobangi ka emichakego. Islam mane Madhare malich Nairobi. Kibra. Kata Kibera. Kibra, Lakisama. Kariobangi. Kariobangi Kibera. Madhare umesema. Madhare. To Kisumu ka. Wangeonga City.
Obunga. Nyalenda. Manyata sabe Islam. Manyata. Yeah, Manyata. Nyamasaria. Islam. Nyamasaria en sabab. Yeah. And then Kanyima Bechaloga Islam to Kensla. So you cannot come from home. Yes. Tichako ngima gimilimani Kisumu or Tomboya. Chak gonga. Chako kama tere kido. Ekangima ido kodi mosmos. Yakolo mugi mapyo pyo wangiyo mago mantio boki. Hinduge kuma bendo wadhi nyime kod mbeko kawune neching Thursday TBT. Parne ogana jodi embele timo ekrok mara begin gibuche. Yes. Ekrok nga moro bang moro. Gladys Wanganyoro nyintibo maduma Kisumu kamanya uromo koda delegates madron busise maro DM Kisumu Central Office. Banganya gidhi Kisumu West bebe giromo kod delegates and kagidhi Kisumu East bebe giromo kod delegates market kod mago. Sub county masemene gintie the other day kanyema bebe giromo kod delegates market kod mago nyakoro Mugajwang. Ang'eyo ni weche samoro nyalo bedo ni ng'eny sama samoro tin nyakoro Mugajwang. Kata kamano ang'eyo nitie ote mabeno sechwal kaindi mapiyo piyo wadwa ni mondo mi wago e wang'wa kapo nitie ote. Oramro wang'eyo ni to be nitie gigo eko manotimo kinde go eko mane wadongo yes. Mapio kapok wang'eyo mago boke makawuono ite mokwongo maro the Daily Nation. Ite Daily Nation mokwongo wacho kanyo ni Trump secret Ebola deal with Kenya. Trump ni kod chenroge moko maling'ling mag gayo tuo mar Ebola gi oganda jo Kenya. Wadagi kaka jo Kenya kendo wadagi. Ite mokwongo kapok predo dagi nyakoro Mugajwang. Ite mokwongo mano mar The Standard wacho kanyo ni Ebola unit APRO. Guinea pigs. I like the photo. Neno picha na. Interpret it for me. I like the photo. Wacho nango? You see the kind of smile Maruto is smiling with. You see background kumainti. Pani jogini wange another photo Maruto mana ginyalo tiyo kodo. This is telling something. Whatever Ruto is doing, I don't know. The government, this is not okay. Imagine America adwakelo jogo gi magi chich goro ni niegi Ebola. America. In Kenya. America. In Kenya for quarantine. Yes. In their country, onge kama ginyalo kete jogi for the quarantine thing or whatever. Why choose Kenya? Wan pok wabedo kata gi one Ebola case to wane midwa kelnu ajoba nigi Ebola from America nigi bio bede Kenya kai. Quarantine de Kenya kai. Hey. That is the thing. Ana paro ni they meant ni jogi man Kenya kai midwa ketnegi kama ginyalo time quarantine. Gidwa loso quarantine kamoro center Kenya ka. Magidwa kete jogegi bed affected. Yes. Bede pinje mamoko. To Ruto samri ni nyalo ngwano a lot. To dia nyime kod tich. Ite mambele kanyo piny Kenya no oganda jo Salam timo nango? It calls for peace, unity, sacrifice, dominate Eid-ul-Adha celebrations. Ite ni rimo kwongo mano mar The Standard today, and ni fear, anger and shock greeted the news that the US plans to send Ebola exposed Americans to a quarantine and treatment facility on Kenyan soil in what seems like the government's willingness to turn the country into an offshore Ebola quarantine station. The controversial plan has ignited public outrage, with medics warning that the country risks importing one of the world's deadliest virus into fragile health system already struggling with basic care. While the government insists the arrangement is lawful and necessary for global health security, it is dangerous geopolitical experiment turning Kenya into guinea pigs. Awinji koro maler kabisa. Oganda jo Kenya tamore kendo mumu gi piny nyakoro Mugajwang ni piny Amerika okel jogi mabende osegamo midhusi mar tuo no ero mar Ebola. Kachiendo koro nitie kotende kod oboke ni erito oboke ni mar Standard ni piny Amerika kotenlege koda jatend piny gi migosi Donald Trump chano mar kelo jogi e pacho kaendi mondo mi okan gi e pacho ka kiketo gi e karantini. Upro paro wach quarantine eri no chakre kinde tuo no ero mano mar corona kama ni dino ne oganda e room moro ko yudu ni tuo mar corona to nubedo kanyakla kati chich mana kodi titwe kanyo kuom nyaka neni tuo no to kuomi. Koro Amerika dwa kelo jogi mabende koro yawre pacho ka. Uparo nango nyakoro Mugajwang?
Ite mar ariyo mano mar Daily Nation. Daily Nation ite mar ariyo wacho kanyo ni ruling a win for out of wedlock children. Court notes that despite the hostility, the widow acknowledged two appellants as daughters of the man. The man was neither conventionally monogamous nor legally polygamous. Ma koro ntie kaka do no ngado bura moro kaeri. Nyithindo monyuolo ko mar keny. Mar keny. Yes. Ywaruok mapek madhi nyime court koyot gi jonyuol. Yes. Make me understand. Ang'o ma nosebedo ka dhi nyime? Iyudo ni nyathi ma kikawo miyo man gi nyathi, how should you operate? Kikawo miyo man gi nyathi, I think the best thing to do if you mean wellness of that child, you need to adopt that child. How do you adopt that child? The child can acquire your name. Meaning ka gimoro timore kata abruptly bedo maonge justice and koro mwandu ida pogi nyathino can also finish maybe one en gi ratiro mar yudo mwandu no eko kanye ma problem nitie. Ite mar ariyo mano mar Standard Nyakon Mugajong, US plan for Ebola isolation facility in Kenya divides health workers. Jogo kuma chiwo thieth e pacho kae ni Nyakon Mugajong be koro ni kod paro mopogore kotenore kod dwaro mar piny Amerika kelo jogi ma tuo mar Ebola ose nuro e pacho kae ni Nyakon Mugajong. Ite mar adek mano mar Daily Nation. Ite mar adek mar Daily Nation wacho kanyo ni spying, sabotage, tension. Why president's security team was overhauled. Alleged harassment and bias in allocation of duties caused conflicts between junior officers and their bosses, soaring the working environment with PEU. Manyiso ni jok mosebedo ka rito jatend piny owacho gi bentie gidi moko mag sebedo ka gen go e kindgi. Ng'awa monego chung ka, ng'awa monego kawo order direct. Koro chak gima wach mar ywaruok mar huka huni emosebedo ka kelo miyo jatend piny elo dug jatend piny. Yes. Kete kata ndaki, kete kumarach. Kete kumarach e weche mag arita ka oganda go eko mabende rito jatend piny owacho osebedo ka yware ni ng'awa monego be ni chung kama chalo nade, ng'awa monego be ni wuoyo go direct, ng'awa mamiyo ji instruction, to ng'awa monego be ni timo ma at this particular time. Wanted ite no ero mar adek. Piny kanyo wacho ni Metropolitan Sacco bosses charged with 14.5 billion fraud. Mano a total 16 top official of Metropolitan National Sacco has been charged before a Nairobi court. Give me badhi makamano. But ite mar adek no wacho ni Obado faces 6 months in jail over content. Zachary Okoth Obado, the former governor of Migori, is embroiled in a vicious land ownership battle with Tom Otieno, a Kenyan living abroad. Tom timrego bado nadi. Bado nyusi yueyo mos. Nyasetonye case marege Sharon. Yes. And then but ite mar adek mano mar Standard en mana wach mar Ebola kod jo Kenya no ero ka piny kanyo wacho ni residents worried as thousands cross border unscreened. Jo Kenya wacho ni nitie oganda mosebedo ka donje pacho ka oel ka ok timnegi nonro moro amora. The government appears to be lowering its guard on its response to the Ebola outbreak in neighboring country Uganda and the Democratic Republic of Congo. Several people are crossing the borders daily in Busia and in Siaya counties, raising the prospect of disease slipping into the country. Ite mar ang'wen mano mar Daily Nation. Ite mar ang'wen mar Daily Nation en wacha deal makoro piny Kenya keto kindgi kora ka piny Amerika inside Trump's secret Ebola deal with Kenya. Wacha ni US plans to quarantine Americans exposed to Ebola on Kenyan soil, but Health CS Duale declined to explain who approved the agreement, on what legal basis, and risk involved. But according to Mugajong iteno ero marangweno bokane mano ma Standard. First IBC budget cuts spark fears of state bid to suppress democracy. The electoral body requires around 74.8 billion to conduct next general election. However, new report by House team shows that it has only been given 41.3 billion. Mention IBC koro themba ka gintie kod ywak ni ok gionge kod omenda moromo mar tayo yiero mega gana ariyo kod 27
kinde ma yiero go eko be nyaka dhi nyime. Ite mar abich mano mar Standard aman Daily Nation. Pole mana wachno ero modhi nyime kanyo. Mbaka mano ero ma piny Kenya go koda piny Amerika. Yes. Anya to kotenre koda kano oganda jo Amerika pacho ka indi malo moseyud go tuo mar Ebola. Ite mar abich mar Daily Nation. Ite mar auchiel wacho kani Uhuru rejected Ruto truth offers. Mr. Kenyatta is on record urging young people to fight for accountability from their political leaders. Mano ywaruok ma osebedo kadhi nyime e kind mana en jatend piny Kenya Uhuru Muigai Kenyatta koda Laktar William Ruto. So chalo kagima Uhuru poro dagi riwore koda ka Ruto kata Ruto poro dwaro mondo giti kanyakla kendo. Uhuru okala Kenya koda Muigai ywang ni Nga ok timre. Ite mar abich malo mar The Standard. Unity calls dominates Eid al-Adha celebrations. Muslim faithful call for reduction of in ethnic talk during political campaign. They also raise concern over the high cost of living. Nyasi mag Islam abene no bagi pacho odiochieng' manyoro ote maduong' ne ni wawere uru kod weche mag achaya ayany. Waket kwe makende. Wajo ni kiki yanyi wadu. Kiwinje? Ukawinje kanyo. Mbono wacho ni kiki yanyo wadu atoma ahinya. Kiki yanyo. Ingu kwe ngech wadu mi yanyo ni. Chieng' kosekao to in mano bi mondo osiri. Ite mar auchiel en mar abiriyo Daily Nation. Ite mar abiriyo Daily Nation wacho kanyo ni peace unity calls dominate Eid al-Adha faith. Ochal gi mantie ite mar abich mano mar The Standard. Ket kanyo chenro mopogore opogore wapenji ko. Ni bile kata gimoro e Eid al-Adha. No, I took off. I have so many friends who are Muslim. But anaja Kristo matene. Mateng make you go to ban ting. See. Butcher arrange meet at slaughterhouse during Eid al-Adha celebration. Muslim faithful during Eid al-Adha prayers, sir. Club going in Nairobi. I get it. Abe. Yenegi timo kama. Yenegi. Ite mano marauchel any hypocrisy at prayer breakfast as politicians pair intel for rivals. Ene wuondruok mabende wachre ni jotelo mane piny owacho osebedo ka wuondre go nyaka gibago nyasi go mag alam. Kotu slums mobile tax demands pay relief for workers mano benti itino mar auchiel eka piny kanyo flowers industry incurs 180 million loss every week. Ite mar abiriyo mano mar The Standard petition filed seeking removal of Nairobi County Finance Boss. Nairobi County Finance Executive Charles Kerich pod Kumenierot. Brian Yongo argues that Charles Kerich 3 months prison sentence qualifies him from discharging the responsibility of state officer. Ita Daily Nation mar aboro ginweche go mag puro ko ni maize imports hurt farmers cut unga price. Farmers complain they will not be able to recover their expenses due to the drop in prices. Ite maraboro ni Rimaro Standard. Uhuru faces Ruto in court over 16 billion Jubilee funding arrears. Uhuru kod Ruto sani kontie koro ywaruok kakoro gidni do kagimanyo sling billion 10 kotende kod adun bura ma ende gitiyo go chon mano mar Jubilee. Piny kanyo ni Kenya to adopt Brazilian sugar to fuel model. And bende ni batakanya ni no end in sight to former President UDA war onwards. Lwenje gwe como gibedo ka gibayo kod dhogi gin mago bende keto piny Kenya kamara. Chite mara chiko reports proposes one uniform for all schools. All schools, one uniform. You can't do that. You can't just do that. Education conference recommended that schools only use badges for identity. Report proposed putting primary and junior school under one administration. Junior school called primary iketo under one administration, while education conference no weche mag somo no wach ni paro nitie mar biro neno ni skunde duto ma Kenya ka orwako uniform achiel.
And school duto ma Kenya, or do they mean the junior schools and the primaries to put on one uniform? I read in English. Education Conference recommended that schools only use badges for identity. Maiso ni unge one color of uniform. Gimopogore en mana badge. Just as of nyalore. Maseno karwako white kod grey, en ga grey piny. Gi badge gicha. Koro ka piny owacho amua ni nyithindo te rwako long ma red. To mane mirwako kunde chalre ologo. Badge ma koro ing'iyigo ko yudi ki ikwota amuna. Ting'ini ma mar Sacho boys. Sacho girls. Ok dhi kata matin. Ok mit. Ok mit edo? Ok nyalore. Rach. Ubo dhi endalo? Mane gima botera endara. Mano to ko wach ni wadhi endara. Wakwedo. Wadagi. Ada wuok. Ndono nyocho wacho ni geche be ne kane poko ogine be nuga ga koko lakini gari no yellow. With geche to na support. No big deal. The reason why I was supporting koro kata bus school ni endara to kelo that difference, you see. You can easily identify. Identify. To how will we identify nyithindo kaka gin gi uniform achiel? Daily Nation. A kid can easily remove the badge. The badge, yes. Bengen gyongego. True, by the way, that thing is not adding up. Because most of these kids are more rock the tops among the badges. Exactly. But if I see a trouser, I can easily know Nima school makama. You know, very well, Nyateni Sumo Kasagam, Ma Markisumu boys, Makisumu girls, Ma Nyamira girls, Ma Ramba, Ma Maranda. Oh, my name Maranda closed. Yeah. Tenigario taken a bit suspended. 12. Tonegitimo. Walichoma dom. Maranda of all the schools. And what's wrong with them? Good morning from Bondo. I'm Temo Sundi Jeremo, Geraila Kodinga. Sekundo Tindeka Mall. What's wrong at Maranda? Be like Maseno. Was it Chulaimbo the other time? Lena Vilaliaribu Vitu. Yes. Very, very wrong. Angoma mi nyithindo wango school. An ng'eny gi wange ga term 3. Term 3 ka. Uchako chon manade jo Maranda. Gise mana chake. Good morning. Maranda Boys High School. Kori ng'eni ok en national. E school ma wango school ok nya bedo national. Why? How? C4 and you are chommering your almata. It's so bad. Why are you doing that? They should be like Maseno. Even Joka President no ajani since time in memorial. Kujai kwana strike Maseno. You don't want to say that, I know. I really like that school. Since time in memorial. Yes. Awana kama andamano. The other day be migi 3 million. The waligawa vizuri. You know what they did? They went and bought a band. It's 1 million located for band. They bought a new brass band or what? Change wapa ino dom kanyo gitu ngwa chela ria uniforms. The remaining 2 million mano gweniki chiemogo. Negi yero. I don't know how many days for meals, special meals. Then the remaining amount, they agreed to pay fee for the needy. I say, hey, the head of that school is just, I don't know. Koro million ariocha, giyero few days, 1 or 2 days, onyone gi dhok, gichamo rice, gik magierogo. To modo, giwinjire ni gin jowete gi machando, ginduso. Wow. Maseno strong. Yeah, that's a good guess, by the way. Nyathima paro kamano ok nyal paro wango school. Yes. Wakwedo kang'o. Wach Maranda no dhi duoge mbele ka. Obiro ni Maranda. Ite maradi. Ite maro chiko gin lendo eka ite mar Daily Nation mar 10 wacho kani real time resistance activist unveils digital tracker for Kenyans rising debt. Ite mar 10 started kaendi en Professor Wandiga. You know him? Wandiga, village boy who hid identity to chart pathways. Born Shemoyo, Wandiga, he dropped his middle name to confuse the system. And as Deputy VC Chancellor and Council Chair at various universities, he was the brain behind HELB, among others milestone, the quarterly championed rights Clifford Derrick. Okay, fine. Iktemara parkorachiel standard kaendi en lendo. Iktemara parkorachiel Daily Nation ben en lendo modhi nyake bath iktemara parkodariyo kaso bathe kanyo judiciary to issue AI policy amid concerns. Over what? I don't know who is concerned and who is complaining. Judges have flagged cases of
inappropriate use of AI in feelings. Okay, tiyo Kenya muktima kare koda ka AI. True, ngato no bukore gokinyi sani ni tiyo gi AI to keto ka ngato mamine moko bag gi Kisumu. Then owacho ni police to ng'iyo. Oh, that is so bad. It can't happen. I didn't like that. There's a message there. Message? To the officers. That there's a lot of insecurity. What are they doing? So they need to exactly up their game. Okay. Ngugi feted as global champion of literature mandi ite mara par koda rio apar koda dek en lendo motim koda piny owacho ite mara par koda ngwen. Why you will soon pay more for your ugali? It's already 200. You want us to pay more. Millers argue that the use of expensive craft paper for flour package means the cost will be passed on to consumer. Package is what they are complaining about. Watch ni iuso negi mondo migil yud kalatas magibochogo gichiwo kod pesa mang'eny. Mention ni yande gichulo nu kaka gi package. Koro ibro kete e mogono mondo michul. Nitaenda na kitu yangu ya kuniwekea. Wadobaki na paketi yao. Kori ni tiyo lokoni? Gilokona. Kori bodi kambi? Kasi dito gilokona. NEMA had prohibited use of plastic this in the milling sector, but allowed millers to use the packaging under regulated condition. Okay, itemara par koda dek Daily Nation, gin kanyo lendo itemara par koda ngwen, plans for common school uniforms unveiled. Itemara par koda beach and lendo, ingi watch? Mane watch school uniforms, mane noni? Yes. Inono kanyo migos Ogamba. Yes, Ogamba wuotho kae gi jatend piny owacho, kachiel koda ka Belio Kipsang. Mano jagoro. Jagoro. Purenga jagoro kanya dier? No. Yeah, do. Okay. Belio Kipsang. So man. Oh, Julius Betok. This is Julius Betok, not Belio Kipsang. Nimezoea Belio Kipsang. Agude goro neno mar education. Itemara par koda achiel koda par koda beach standard. Apar koda achiel koda par koda birio standard. And Pajo somo kad Pajo ndiko golo mar cartoon. Eka question for the day. And should Ruto's running mate come from Western? And then it's Ruto 2-term or you will see fire. Aya, goro mana cartoon ni Brenda wacho ni Jo UDA go koko ka wacho ni it is Ruto's 2-term. Koro kwa katek ni tubone no manyo to NCI otimre nade ka? NCIC be wiye bentie kata wiye ngado okokechi. Okulo robent mama no gimo ogu. Okowinji. O assume ne okowinji weche kata matin. Yes. Korikono? Korakoni ite mar apar koda bich gimlendo ite mar apar koda uchiel wacho kanyo ni Mbadi on the spot for redirecting 55 billion. Okay. Nitiyo omenda moro kaeri ma chalni office mar treasury nitiere kako tero kamoro. Parliamentary committee question why cash was moved to the yet to be approved National Infrastructure Fund. Around 55 billion. 55 billion. Ite mana par koda boro koda par kod jiko standard kaindi gin Pajo somo kod Pajo ndiko. Ite mana par koda birio gin kanyo lendo kato Pajo somo gi Pajo ndiko ni ite mana par koda boro koda par koda chi. Ite mana par koda chiel standard por gina Pajo somo kod Pajo ndiko eka ite mana par koda chiel Oburu's farm now 7.6 billion over unlawful eviction. One kai gi goro mar katun makawuo no. Okay. Aneno ka iwayo ngato. I'm sorry but Esteem mano sekuna. Mano Asan. Asan Omar. Achamo wuoche ne kende. To ilono kete wilbaro to kodwa onyono wilbaro. To temo ywaye ka mondo duoke wilbaro. To machalo mana Ruto ni ema ywaye yawo. To kodwa donje wilbaro. To ndigi to wuoro gima timore. Oburu's farm now 7.6 billion over unlawful eviction. Eka piny kanyo bende Sakaja donate 700 goats to Muslim faithful during Eid celebration. 700 goats. One goat is how much? I really don't know. You can do that. Let's do it at 400.
4,000 that is. Okay. At 4,000 Ngesema 400 hata mimi ningeenda ninunue leo. pelekee watu. Kwa hiyo market. Yenye inauzwa 400. Corridor ka wawundu ni deal achele and 4,000. Which is, I think should be the lowest. Yes. Times adiwa 700. Is it 700? Yeah, that will be Million adi. Zero ario ni tokeka. Gine kethra keth. Hey. Pesa ngani 2 million, 2.8 million. 2.8 million masa kajo tiyogo nyoro. To school moro to ntie ma Paul Junior ni debe. Amoro kodo. Kiwinja. Alain. Itemba prario ma Daily Nation wan kanyo gi today in history kata kama nene. May 28th to 2017, National Super Alliance, a flag bearer Raila Odinga. That was Rainbow what? And his running mate Kalonzo NASA, yeah. NASA are cleared to vie for the presidency in the August 8 general election. Others cleared for the battle to unseat President Uhuru Kenyatta were Third Way Alliance Kenyans Ikuru Okot, yes. and Mohamed Abduba Dida of the Alliance for Real Abduba Change Dida. Kenya. Abduba Dida aliendanga US, alikunga na kesi ni US. Ndalogo one NASA. Ndalobe ni one NASA mera. Ndalone mano one NASA nyak sachel. Pinye mana pei. Bibalo NASA dear. NASA huyo. NASA Ruto. NASA yawa. Itema prayer koda ariyo standard kawuono ko prayer koda dek in which you koma goala Kenya flour exporters feel the heat of rising freight cost. Oil fall stock mixed as ice on ME talk, and to prayer koda dek Iran use war redraws the route with African pivot. Kambele kanyo ite mar mbele kanyo gin weche magwala tu Branda ite mar prario kada chia. Ite mar prario kada chia Daily Nation en kanyo lendo ite mar prario kada rio gin mago mutimore counties county na Nairobi outrage over chief's attack in Kileleshwa housing row. Two chiefs were injured during a public participation meeting last week. Okay. Gasto Kajiado fears as invasive weed chokes grazing field. Weed moro makoro galagala kata buya owuok kendo ketho puothe mano Kajiado. You know, can you some about chiefs go kontie gima na me aparo Nairobi kuchuntie okibe moro mano dhi do odhi ka police mochwale do banka ne osedonje ute kendo go nyiri moko mane odak e landine mane go thum loud. You heard about that? Yeah, I saw it. Yeah, and again more assault git when mukungo report. Maybe there's what a way. What do you think? There's a way minya loke feeling ato dak e plorito maybe okotim ni maber. There's a way notice wacho ni miya notice mar dweche adek. Dweche adek. Okamiyo dweche achiel. Mane gima chik dwaro. Dweche achiel osegolo pesa kan dweche adek. Koro semanyo. Miya notice machon. Machoni kama ne wadonje dwe mar 7 wadonje 7. Yeah. Because one me. One me. Gimo kang'eyo gani to chik wacho nange dweche adek mimiya notice gi pod achulo koso nego beni kora dar. Amanyo kaka dar. I'm not supposed to pay. To don gin gi ni chulo deposit. So you just pay the 2. Then deposit. Deposit clears the last one. Okay. But it should be 3 months notice, so you decide whether you want to stay there. On pay. You just pay the 2. The third one, you now don't pay because you work a looking deposit. Maybe out way the keto joma timre kama no be goro ga gimoke ute ma piny lich. Guru korot kende oseketho ma oketo nyaka rangine. Do they happen? Why do someone come into your house kaso chako kete gige ne men mung'eyo? Ntie gik moko minya kete ot ming'eni mageto are removable. Yes. But they, like and where I stay ibodo ka the house is fitted gi ngama no fit ot no fit kong'eni ibro hang gik moko koro. So you'll find a rod moran kama from corner to corner. Yes. You'll find mong'eni ka inya keto portrait gi bla bla. Then tie kun minyalo hang your stuffs. Okay, ni kun minyalo hang gik. To jomoko to jomo batini katimo. Na to the ot ma Utema niga gitabu Brenda. Kodwa chulo odno mondo bed standard mondo waro. Utema niga gitabu gin ute mag mabati mogo ni nie.
Yes. The board inside. Kechibodo kanya ng'at ma odak kae. I'm sorry to say this. But joma dak ute na go benigi nyithindo mang'eny. Nyithindo koko kao chalk gi kalam. Ondiko ge board to gin gedo kaler office ka. Were gi chalk gi kalam, utego itede gi maka, koro nyithindo ndiko gi maka. Exactly. Gin ndiko gi maka. Wanaandika na maka. Chieng' modar to dara no weye kamano. Ot kol lel. You know you are the one who are supposed to. Ng'at ma bro donje next, ini donje ot ma ogor kamano. Bro chuni ni nyaka timang'o. You wich ot. Emomiyo jomoko dwaro ga insist ka on deposit. Yeah. Ite mar apply koda beach standard Europe braces for even hotter days as little heat waves spread. Eka ite mar prayo koda uchel lendo go ekoma gute fombo kod keyo prayo koda birio real estate ndiere kanyo ka okelo mari mondo migo e wangi real estate kod gonya ka prayo koda boro prayo koda chiko enano boke mawalang pradek en agaja mili kod kwan pradek koda chel gilendo motim koda kembe mopogore ka othulo mari mondo mingi Brendan ngano An ka oboke mabalang' maduong' kabisa mawuoyo kanyo weche go eko mag somo mopogore kaeto adhi nyaka ite mar 20 koda beach ma pod wadhi nyime gi weche go eko mag counties wacho ni Lamu kocha rising dredging calls amid Mukanda channels worsening siltation crisis. Okay. Bathe police in Lamu defend night curfew. Obila Malamu sani koro wacho ni curfew nego beni Lamu kethre by the way. Mombasa coastal region security lead mologi mono wacho ni Kisumu kanyo. Yes. In Mombasa coastal region, let me use that term. You are getting hacked on a broad daylight. And people are watching. And nobody is doing Kisumu you can do that shit. People are afraid. Itema pradek koda rio kod pradek koda deke standard lendo magwel ni go matindo. Itema pradek koda uchel pradek koda birio dhi nyaka pradek koda boro pradek koda chiko gina lendo. Itema pradek koda ngwen standard gin lendo eka itema pradek koda beach gin yago eko mamagoro lal gono tipo kanyo mar migosi Builder Doching mabende yande tie do mapacho kaendi Builder the cottage will leave Nightingale Hospital Milimani 29th funeral will be held on May 5th October at Chemelil Osengetet village. Osengetet, I know Osengetet. And do you know where this guy is lying? It's behind us. Milimani, Nightingale Milimani gani. Osengteti. Oh, I read it wrong. Osengteti ge manote moniga story mar barabara. Jimo ko Osengteti gi. Story mar barabara marach. Ne giwuok Osengteti kono. Daily Nation mar pradek koda dek wan gi weche go eko matimore pinje ma oko. Wacho kanyo ni HIV patients fears after anti-LGBTQ law passed. Mano in Senegal. Anti? LGBTQ. Kuro luoro ni kanyi, kuma luoro ntiere na. Passed. Senegal has doubled the maximum prison sentence for same-sex act. That's the way to go, Africans. Mazoni ko yudi ka uteroru kod kit chwech machal. To itwe kuom thuolo moktine. Tani itwe higni 10 sani kodi gidab. Itwe higni 20. Higni 20. Itema pradek koda ngwen gin weche go mago hala. Gima tek nada penjo kanyo lakini penja. Okay. To kuyie. Ka? Kuyieru. It's against the law. To nongun muyieru. Law no kun mulos. Still it's against the law. Kwanyiso ni ya unyalo yieru un joma are age to kapo ni ng'ato snitch moro yudo uma report dhi mbele to un mana gitabu kata on a normal chick miketho gi ji ketho ga chick ke chongi ng'amo yudi to ko yudi to yen mana wach machielo okay Dr. Gole prison term to same-sex act to 10 years. Okay. And criminalize what it described as effort to promote it. Itemar pradek koda uchiel kod pradek koda abiriyo. Pradek koda uchiel standard en lendo pradek koda abiriyo gin weche mag tuke. Beijing World Show entry standard have been set for the exclusive elite club. Eka itemar pradek koda boro and Kenya Lioness tears Madagascar's part to set of South Africa. Mano tuge go eko mago mag rugby mag nyithindo go eko
manyiri kata wakini. Tom East Daily Nation mar 34 gin kanyo weche go mag ohala kata 35 gin kanyo lendo modhi nyaka 36 37 gajameli kod kwano 38 lendo magute fwambo 39 lendo matino tindo 40 ya magaro lal kod achiel ya magoro lal godo maneno kani kanyo eka ite mar 32 weche go mag tuke 122 Kenyan students set for elite US meet. Okay. Chico, mano mar the standard en tuke go kola kala kaka di nyime kanyo. German enters World Cup Group E with the score to settle. Caicedo from barefoot kid to millionaire star. A kid mwenye kanyo ni Caicedo. Tuko na Chelsea. Itemo gik maroboke ni rim mano mar the standard today en weche geko mag tuke misali as Arsenal faces PSG firepower in Champions League style clash. Ano tipo kanyo mar manager mano mar Arsenal migosi Mikel Arteta kod kanyo PSG manager Luis Aquiga. It's a Daily Nation Mugik weche go mag tuke. Foreign influence keeps Gore's title count ticking. Ano koket kairi Alan Thigo 3 titles, Len Julians, I think these are the people musebedo coaches mag Arabist Magor Mahia I mean. Yes. Then Len Julians 3 titles, Frank Nuttall 2 titles, Dylan Kerr 2 titles, Jonathan McKinstry 2 titles. Kaito Bathekoni, I am back. Ex-world champion Morra clinches 400 meters bronze at police meeting. Mako we nywe mopogoro pogore. Osebedo kadhi nyime pinjego koma oko kod pacho kendi nyako na Mugajongo. Deka 20 bang' saa achiel kugwen waket kod maendi kanyo be machopo giko en oro mar oboke mabende wakelo nu kinyi nieri ma kawuono. In kod wache weche giki mag oboke weche kiywago higni moket ne jomoko weche ng'eny saa matin. Ana kwaya ni Kenya wadhi marach. In where? Okay, if Ebola is in Congo, then there are Americans mosega mutuoni. Why this quarantine okanya bedo in Congo mondo gi manage it there? Why bring And why not in America? Why not in America, by the way? Those are their people. Are American too Why in Kenya? precious than Kenyans? These blacks you're seeing. Then kinyi tichako winjo Kenya kichako kwan. Mia masani kolo Yes, for health to chungo wiye. In Kenya, press briefing every afternoon, every morning. That's what I mean. What you need, prevention is better than Kiwa. Prevention is better than Kiwa Jokanyanam. Kikwa ye nyorwa. Ngato no nyisa ni pink people are like that. No pink people. Yes. Kiluor ngato ni and pink. Face this pink person in the eye and tell him this is wrong. Imagine other countries like Uganda and Noka Odino, their border with True, they did that. Their border with Congo, and Kenya is just they're doing nothing. That's all is eating. Our president should face this pink people's country in the eye and just tell them the truth. Nyisgini watimre nade? Oburu kodinga bro nyisi ni jowa gi berge ni ka gimoro gedowa. To gibro chunga to gikoni ni wadagi koro wabe wadagi Brendo dagi mo mwe piny mana kaka no dagi wach uniform achiel apinyo wacho chano mar miyo skunde te so apenji how will this work out ka skunde te omi uniform achiel koro ji the music festival or whatever nori kata gikanyo ban pacho chupo kata kuro pacha ntiere ni to how will you convince a school down in Lamu, a school up in Mandera, a school down in Bondo? Yes. How will this work? And remember, uniforms kunde yeroga according to places magin godo. So why in Kisii, a lot of schools, school mangeny in Kisii, mostly uniform is mixture of red and something, then brown. King uniform Kisii because of the soil there, the environment there. Lo makono allow exactly okata ko lil ok ne na inya. Okay. Kore dwa nyiso gini koro wadwaro ni koro tudwa kera char mara. Wunde ni koro lock ni school ete ma Kenya rwako uniform ma white. Yes. What do you think if Kenya allows students to go to school in civilian?
No, not in civilian. That is worsening. That is even worse. Uniform no miyo kata kanya bedo stranded somewhere whatever you will know this is. Gin ga lot of security by the way. You do help mapiyo kaka nyalore because of the uniform. Kata Kisumu ka sani ka nyathi nyalo riembe school late to donje stage kanyo ngene they get assistant. So how are we going so to quickly identify nyithindo? And we had also said Brenda ing'e nyithiwa gi wuodho ga badge or badge giti. Yes. Fade off. Yeah. What will you do? Like us kalkanyo 20 kod adek bang' sa achiel kogwen maket kod manie kod Mogajong. Wageno bedo kod achiel kuom ojende go matindo e pacho ka en mabende timo tijno romano mar osebedo ka chimo kod were mare ng'eni samoro Nyasaye nyalo mi mich Brenda. Yes. Tikawo mich no ibete. Wantie ka kod migosi Simi Kenya. Sika unje Simi? I know Simi. You know Simi? Yes. Oh. Yes. You know Simi? Yes, I know Simi. How now? Mwadwa ni mundo pim na ito osebedo ko chiemo nade koda content creation mabende osebedo ko bago buche mopogore sani be en in charge of communication mar ngane yeah Mr. President okebe moro mano sie Raila chon ma ja pesa ta mano di manrelo di yaone dot ka ururi na ja pesa ma ukuyu ne achiel ya I know Safina Party mnicho ya office kan I understand I know Ufukwa pod ber. Simi Kenya main charge of communication ma Safina Party mar Jimmy Wanjigi. Okay. Yeah. So Jimmy Wanjigi is here. That is good. That is good. Money. Lagos kalgaji prowe koda beach bang sa achiel kwen market kod mandi no mndo wakaw yo machok ka waduogo to bedo kod twak kod wendo marwa mwageno bedo kod achiel kuom ojana matin mano migosi Simi Kenya obrinchwa ni nyinge ma nyinge to koro en gang. Yes. Kata en Daudi of Koth ano wachno. Lungan just as I would say me. Kachilo kod kan Brenda Kenya nyaso panyana. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore jotugo motimogi kuonde mag timogie to gin tuke mage mabiro mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka
Wezesha Loans, mano hola maimi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka MKWesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 0714 49 5 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare.
Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credits Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka M-Kewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07144955674 0714495674 kata 07028683855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Bein kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 07880007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria Tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odichieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama uting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 0714 495 674 0714495674 kata 0728 66 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Nyako na mgajwang kamoro moro maintie dakos kal kanyo 40 kod achiel bang' saa 1 Hugwen Market kod maendi wesero dum kanyo dakika matin kende mo to romo kanyo saa 2 Hugwen Market kod maendi en kod geno ni samoro ikri wuok pacho kanyo idone mondo midhi mai ne nyikwa mamau iwacho ni winyo mamondo ema yudo kudni mang'eny koro saa osechopo amalo mondo mi ichopi dhi imany eka godhiambo ang' inyalo duogo kod Uruba. Kata kamano piny Kenya oru kod masira maliche miwuoro nyakoro mgajwang' Hugwen Market kod maendi king'iyo piny kanyo mano mar wang' jowi mari kanyo kwa nyithindo ma pod ok oyangi owito ngimagi e skul nyiri ero mano Utumishi Girls mabende yudore e kaunti ero ma Nakuru bang' mach ne muoche odgi mar nindo kogwen ma piny rugo kawuono. Lipode moko yango ni nyithindo go eko mabende samoro din negi e ut od nindo maket kod mano kwan gi dirom 10 nyakoro mgajwang'. Lipota magwa jofwambo magwa luwo wach maket kod mano Hugwen Market kod maendi kang'oromo kanyo saa 7 to wadhi kelonu weche go eko achiel kachiel nyakoro mgajwang'. Lipot madonjonwa sani en ni mach omuoche skul nyiri ero mano ma Utumishi Girls kakwa nyithindo mabende pod ok oyangi owito ngimagi e mach maket kod mano. En a very dark Thursday
Simi Kenya, good morning. Good morning. Achio be. Idonjo gi masira bwana. Iwacho ni nyithindo wito ngima gi tinyiewo. Ing'ama nade? Ka thuolo mondo igo tim mos. Ine michake gi teko mang'eny. Ole. Mochegni pacho ma odwa. Erokamano. Kala TV. Erokamano. Yes. Amor gi tich mutiyo kendo amor mar biro ka kinyi ma kawuono. Erokamano. Mokwongo wakawo thuolo ni makende mar goyo ne jonyuol, wede kaachiel kod osiepe kaachiel kod piny Kenya kwa ujumla. Gi skul mar Utumishi Girls kuom masira machalo kamano Yes. Ing'e ni rach masira en ni ok ogoga odi. Obiro sama samoro. Ochalo tuo. Samoro ne ok upangi magi joma nodhi nindo mana nyoro. Yes. Kong'e ni kiny wamonde prep mondo wadhi nyime gi tiego. Gisombwa. Kamano kendo akwayo Nyasaye bende mondo oket chuny joma owito ngimagi ka bende ma ohinyore bende omi chang mapiyo. En Black Thursday. Kamano. Watimo mos. Erokamano. And who are you? An iluonga ni Simi. Iwuod kure? Jakara chuonyo kamoro ni Kanyaluo yo. Simi Otieno. Yes. To Simi Kenya Chala sega uru ni pesa do. An ma dwaro ni. Chala sega ketu digi. Kwa kama tu kindan gi ntie ngamo se ketu ne wari. Simi Otieno. Yes. Sina party. Uzatere matega. Adimo. Warkare. Ingeni aeroga ni kitimo gimoro. For example, neno kata in. Yes. Ber ka sama itimo tijika. Titime ma kiwuok oko kacha. To ka ng'ato neni to neno Kala TV. Correct. Ka ng'ato neno Kala TV tikoni, oh margi Justus cha. Yes. Ka ng'ato neno Justus, oh ma Kala cha. But they winjo ka giwacho nango gonyo. Idhi ba. So far Kala TV is doing good. So far so good. And in bende, dong iwinjo ka donjo ka tuntie mana gik ma kuongo penji. Yes. Kech mago e gik ma in bende koro ji ng'ego oko kacha. Kokalo kuom tiji mitimo. Gik mitimo. Koro an iluonga ni Simeon Otieno. Aja Karachuonyo. Okay. Kwaru ni luongo ni Stephen Aol. Jaduong' Stephen Aol. Pastor. Ok jaduong'. Pastor, iketo pastor mondi. Pastor Stephen Aol. Jadolo. Wuonwa en japuonj Joshua Aol. Joshua Otieno Aol. Koro Simeon ni en Simeon Odhiambo Otieno. Otieno en nying babawa. An iluonga ni Odhiambo. Primary somo gani? Oyombe Primary School. Montoni gani? Mana gweng'wa kanyo. Simi Kenya. Dong iwinjo kata nyinge. Ne yombo jira da. Ne yombo jira da. In kanga chako wacho mari. Between which year to which year? Anyoro joro ka. Nyathi matin. Mana nyoro joro. In anasomo gi free primary education. Kasro kemi kasri boma. Watu wana ber. Kora dio yombe kanyo. Primary. Secondary adonjo kamoro ni Orio Boys High School. Orio. Alliance of Homa Bay County. Orio kanyipirka. Gweng tok dala gire. Tok gweng tok. Really? Kare yo chunge balcony ne to neno ka wago mpira e papa. Must you say balcony? Luos ba. Donga en go. Ochunga. E balcony ne kacha. Fine. At raised balcony. Onyalo neno riwo kanyipirka. Yes. Oh, that's a good school. I was thinking of visiting that school. I said bedo kilando no kabisa. No, it is the Alliance of Homa Bay County. Okay. We call it Pinches Republic. Pinches. Ineno koro Alliance cha. Dongen moyo mbuje Kenya ka. Correct. Koro no Maseno. No, weri Maseno to chako nyoro ka. Koro wacho Alliance. Koro mayombo ji Homa Bay County. Yes. En marwa ne miluongo ni Alliance of Homa Bay County. Of Homa Bay County. Yes. They're good boys, discipline. Very. Dongen nena in. Oknuwango school. No, we never. Jomoke bano wange to kwa but one to. Undu. One watieko ka wan sawa. Oh. Then atieko kanyo. Straight to the center, Fountain of Excellence, the only university along the equator. What is that? Maseno University. Oh, Maseno University. Maseno. Why was not my mind thinking like Maseno? Where everything is done with IT. Maseno, yeah. Why was I thinking of Maseno Muliro? Our school was not named after anyone. It is like the UN and Igato. Okay. Modong te ochak nyigeji. Okay. Itoth nigi book. Yes. Kitieko. Koro actually before I donje campus, 1 week after Form 4, na join radio. What do you mean? Yes. 1 week after Form 4. Nikech kane wan school. By the way, today, wawuoyo kuom gibilongo ni rowere kod talent. Yes. Yes, wach mar utumishi ne mapod ogalo matin lakini mane wach maduong'. Koro wasechako mako. Wan mana nyime. Rowere kod talent. Yes. Simi Kenya mabende nyinge man kidoro ne alot no matin to ok ni Simeon Otieno. Yoro mang'eny. To Simi Kenya ni to nochakre kanyo. How did you connot the name? Na just say maybe nyaka wadho. Ang'eyo. Ang'eni Professor Geni Akuru. Correct. Koro kane ane high school. Nwalando ga mpira.
I'm a very Commentator. good football commentator. Gidholuo so English. English and Swahili. Lo ngeni ni school koro Kenya wacho dholuo. Koro mkajwang koro mako mpira. Okay. Koro kane wane school ka. Correct. Alando mpira nyaka nationals. Gi Diblo mwana wa Keberia, by the way, he lost his life I think 3 days ago. Yes. The one nene nyaka londo moro town kucho. Yes. So giarocho gini. Gini makoro sa nationals nikelo gi. Okay. Koro wane mane wachako kato gini koro gilando finals. Nun katen results. Yes. But seche go ane school, ane high school. Okay. Koro nwalando mpira, then koro through this jo nentie nyaka londo moro apani pod entiere Kosele. Kosele ngini okbor gi Oriwo. Yes. Just mention the name. We don't care. Gulf Radio. Gulf Radio. I know 88.3 FM. Yes. Yes. Koro jiji British gini Jeremiah Rondo gini nene kanyo Mimi re. mheshimiwa. Central Karachi. Ni mheshimiwa ngao. Jiji British. Lamne wadwai maber. Dong mano ngata. Koro kilwa ngama lamone. Nase nyise kata niko chako campaign obiom t-shirts 500. Gugute. Odhi ogogo piny. Awe karachun. Koro ne merchandise niti. Merchandise. Okay. Koro ne gijabiro e school gi kawo news mag sports. Okay. Koro ma Ndalono ene radio nbe. Yeah, gin already gin Gulf. Gine pap. Yes. Koro anto ane e school. Koro ma ginyiso wan ginsani bwana. Koro Jeremiah kona ni bwana kitiku school tibiane Kosele. Koro kapok atiko school koreka nilithoga. Dwe mara 9 ka holiday ta lido ta deto onyisa ni ndikane application moro. I did my interview. Kata dog school timu penya dog for 3rd term. Mano high school. Yes. Kusowa chama say. High school. Okay, fine. Atimu interview. Then I did atimu KCP. Yes. Koro the director told me ni chieng me walk school. Call me. Namba no nandiko everywhere to poda krame. Okay. Kora deke. Kisome. Katieko ni waduogo weekend on a Tuesday. Yes. Tagocho ne taise ni jaduogo aseduogo to isa ni kiny biane. Mano Wednesday. Wednesday donga de. To jiji na puonja teach kanyo matin. The following week Monday. Sound audio test Martin. I was on air. What are you doing on air now? I was a comedian, co-host of the breakfast show. AM show. Gi Jared Ojwang Okech. What was the name of the show? Niluongo ni Kogwen. Kogwen gi Jared Ojwang Okech. Koro Daybreak. Yes. Okay. Ane mana join. Koro ne wachako kod teach kanyo. Okay. He was my host. Okay. For some time. Then he left to a station in Kisumu. Yes. Wabedo gi Jeremiah. Koro kanka, I remember natimo form 4. Correct. Okay, pokido bok. Koro result oduogo. Okay. Result koduogo. Irem sepuap. Baba na. Didi maseno kifail. Didi maseno kifail. Winji equator. The only university along the equator in the entire world. Okay. Koro abiro town. Koro town in Kisumu. Koro Claro. Kindu bebe nyawe town, kindu kanyaso. Dalo chare podonge bag na ko qualify. Koro abiro abedo iyao Sky FM. Okay. Sky FM kiyao. Koro wuok kocha chan biro koni. Koro obiyo no abedo post. Ana go teach. Obedo post. Obina gokinyi mang'ich gimoro squati katika program koro abiro koni kanyo bachaka donjo mana e gine. Koro nako host mid morning show gi pesi. Mid morning. Yes. Koro wachako wabedo gi pesi kanyo. Koro through that emana chako bedo develop interest in media. Nikech aning'e ni media okasomo. In as much as koro na chako timo interviews, koro an media nokasomo. What did you take? Business administration. In Maseno University? With IT. Hold on. Nyakimed with IT. Eka nyiso ni Maseno. Business administration with IT. With IT. Mano code that I specified in. At the Maseno University. Yes. Obamo. No, Fountain of Excellence. Of Science. No, Fountain of Excellence. Koro abedo kanyo. So kana biro na Kisumu. To now this was the changing. How do you call it? The changing point. The change point of change. To the turnaround point. Yes. The turning point. Koro kabiro. To ntiere comedy show moro netimoga ka. Kisumu kani Luo Comedy Night. Koro Jalango emano biro makawuona mwashemewa ni. To giwago nyiro Mdomo Bagi. They were the big wings. Okay. Koro ka gibiro ta na ka tin race. Mdomo Bagi the one I know. Yes. Ma netio gi Jakom. Gi Jakom ni. Okay, yes. Koro ka gibiro to wan nwa ka tin race. To luckily chieng no notama ni oka perform. It was my first time anyway. Okay. To siepna mwilo ni ex Japan. As we are doing this, yes. Do talent pay? It does. Okay. Of course okwathagre. Okwathagre.
okwa thagre just as in ngeni okathagra en news koro ema Jalango okawa wadonje Jalango with the money. Jalango with the money ran up to for 2 seasons, for 2 years, then the end of the season. Koro ema aduoge radio kendo. Radio wabede nyaka corona obedo, jatelo mabede ngatu jagwegu okoni en kare seche ngeni podane campus. Wacho ni kare itiyo gi jomo se graduate eno tiyo gi jomo somo. Koro kema wuok. Covid biro. Koro ka Covid biro tema chako koro timo interviews online. Because people are now in the house, you watch online. Donge makora chako ma actually Mara Simi Kenya ma Timoni was the first Luo vernacular online TV. How did you bring up the name? Simi. Simi is short form of Simeon. Nikech ano chaka nying ankona. Okay. Owad gi babu maduong no tho chieng mano nyuola. Okay. Pole. Can you get it? Yes. Chieng monyuola, onyuola godhiambo, eno tho gokinyi. Same day, same hospital. Okay. So it was Pastor Simeon. Koro ebe niluonge ni Simi ndalogo. Koro kanotho to nyuola the same day. Koro manyiso ni one went and one came. Yes. Okay. Koro nochaka Simeon. Koro abe nochaka luonga ni Simi gi dala. Koro Kenya ni to biro kwa dhi perform Uganda. Donganyisi ni wadonje Jalango with the money comedy show. Okay. Nudhi nyaka Uganda. Eto mare no kwa dhi go Uganda. Okay. Koro no wabedo abes Kisumu. Koro there was a time mano yudo orak moro. Kadarasi mama tem. Yes. Koro nidwa no or comedian mawuok Mombasa, Nairobi gi Kisumu. Koro Mombasa no oro bwana moro ni Kokoto, Nairobi no oro Dr. Ofweneke, ai Kisumu an manora. Koro kwa dhi kucho to poster nondik ni Simi, noneko bedni keto Simi tiketo hyphen manyiso ni ya Kenya, kati ndiko Kenya. Koro ngama nondiko poster no keto Simi to keto that hyphen. Ondika that Simi then Kenya. Koro kane iluonga stage to the person eno dhi osomo nying cha Simi Kenya from that. Koro kaka no wadhi Uganda, wadhi Rwanda, wadhi South Sudan, wadhi Zimbabwe, wadhi Zambia. You are just running with Simi Kenya. Yes. Koro kana duogo to I embraced it. Initiyo gi wi. Koro ringa nying ma Simi Kenya ni. Kamano. Isebedo kichiedo kod artist machal nade masamori se interact who in the media or in the content creation world. Ase tiyo gi ji mang'eny nikech I think ni a Luo industry jothum kapo nitie jathum mapok atimo ne interview to ginya bedo ni gine magitin mondo joma setimo ne interview. Okay. Then mapok atiyo godo be in one way or the other. Asetiyo kodgi from Emma, John, Inda, Udongo, Musa, jomi nyalo kwano go. Then even the banker team joma chon mabende Diambo, Osito Kale, Tom Marwa, ji mang'eny. So Oda Segun. Dong Tombo achiel kende. Ene Tom. Dong mana mbuchwana. To be safer. Oda diede. Tombo achiel kende. Women go tell. Okay. Koro then even in media. Okay. In media bende being ni nane media before the acha koni bende asetiyo gi ji mang'eny. Okay. Ma kawuono ni oko. Moko bende no doke tije mamoko. Yes. And about their politics. Yes. Yes. It's been a good journey. Koro wase interact and wase tiyo gi ji mang'eny. What keeps you in this field? Angoma nyalo mi sike pabni mondo mi yude kaka didolo kumbu pele ka pele. Ntinya timo maneni dala kocha. Yes. Obed ni en Semerata, Asembo Bei Mwalo, utho gik molo Migori, Oma Bay Asego. To wacho ni ambe asomo to an gi talanta. Are kaka inyalo rito talanta nini kod luor mabende yutugo? Passion. Kane wane Jalango with the money. Yes. Ne wan around G16 from across the country nikech ne wawuotho. Yes. To Jalango nonyiso waga gimoro. Ni the year was 2016. Exactly 10 years ago. Okay. Nokono wani in the next 10 years I can tell you ni maybe only 5 of you will be successful. 1 G16 noko wacho ni ngane to nyiso no point fingers. Yes. Yes. To he kept telling us ni for you to grow nitiere mana gik moko adi abich manyaka itim. Talent contributes to 1% of your success as an artist. Okay. Talent. Ability to do something unique noero. Only 1%. Okay. Kati lendo maine makimako microphone to jiwe gik matimo winji. Correct. Mano is just 1%.
Gima bro miyo ji medo winji pile kuro come from these 5. Okay. Mind hustle. Okay. Loyalty. Respect. Then you never give up. Okay. Then you crown it with passion. Okinya timo gima okihero. Yes. Kata mana in mondi bed ka iri gokinyi by sa paga chiel. Nyaki we nindo. To kiero gini to nyiso ni okinyal we nindo mondi bibed ka. So it starts from passion. It crowns everything. Hustle, loyalty, respect. You never give up. Then you crown it with passion. Yes. I think I met you around in 2022, 2023. Yes. Now wawinjire. You hear about one another. Yes. And we met. Yeah. A lady. Yes. Sorry to mention the name Gechinoka Wachon anyway, but you know siepwa. Man Naomi Ange ilungo ni Lane or Glenn. Glenn. A brief on that. Nutio coordinate. Tanoma kwa jiru nuwote town ka. Kucha mama na madondo. Uwoto kata pes pikipiki nuonge go yao. So nucha andruma litka mwana. Koro. Yes. Nuarome campus. Gi Glenn. Ramogi. Gi Charity. Gi Winnie Oduor nyaka puonja. Yes. One products of Macedo University. Okay. But koro nikech one city campus. Correct. Because of teacher and na transfer to city nikech ni ndio bilo machiegni gi kuma go ya rak. Yes. Koro kan waromo apparently enemano wadhua come out to be so close of the four. Yes. Koro wadhua bedo ntie radio moro no watie nen online. Actually I think that was the first online radio. Lugona Kata. Koro gin ne gibiro as in tanks. Kata na winja. Oh. It was 2018, late 2018-19. Okay. Koro they came as interns. Yes. Koro wan gi Winnie already no wasebedo e media. Koro Winnie jogi ko biro to Winnie mano ngegi nikech gin nini mar media. An ngegi nikech we used to do a common unit. Yes. Koro from there the rest is history. Koro town kai baba no tek. Nikech ingeni ndalo moko won radio no lal noa. Koro koze lal. Koro wadong niya. Jatelo onge, nyiso ni majan be koro onge. No lal almost 2-3 months. Onge ngamunge kuma entie, onge ngamugo, onge ngamugo. I think notimo ala maoko gi. Koro no dhi ohala to tudruok koro lal. Communication for 3 to 4 good months. Yes. Wabeda. Baba koro no tek mako gik lunch time. Koro ing'yo man to justice kawuono in gi yango 30 moro ng'ani ogol 40 moro. Okay. Ninde kono nyaka bugu go wika madondo. Koro ikoni un chiemura chiema dongi ng'endi madondo en na opposite studio. Yes. Koro in chiemuro koponi neno ka gicha umuochni. In chiewe wewe ya tich nyaka gigop madondo no ang' ni tim nang. But we thank God. Has it been easy, the journey? The journey has not been easy. Okonya bedo mayot. Correct. Because at the end of the day, you learn and grow each and every day. Okay. Bwana osebedo matek. An kata ka chako timo interviews maga mag koro online maker mag Simi Kenya. There was a lot of resistance. From who? From the crowd, from the audience, and from the people. Nikech ingeni kata mana kala TV ka. Okinyanyisa ni jitema watch kata na gimwatemo sani ni comment positively. Correct. You must find resistance. To nyen mwilo uno watch kanindo former MP Marangwe. Yes. Nen Marangwe urongo no wacho niya. Ka kidwa ng'eni gimoro timre to nyaka kithne gi ndek ni bedie. Ko yoma ni initime to ok yud resistance. To nyiso ni kare gimitimo no. Onge ndalo. Yes. Does no value. Kamano. And then how did you guys wait? Aneno ka uromo gi Morris Ngoegere, Berumba. Yes. Kunde makoro achako tie knots. And now what happened? Corona no miyo okelo mabeyo magi maricho magi. I think Corona no ya wangji. Nikech no miyo ji ofwenyo ni kare samoro bende ng'ato nyalo timo gik moko kien. Yes. Gima Ngoi gini waromo godo chon kane ineno Corona kochakore. Yes. To jothum nego ga live. Nikech koro ji teno duogo live online. Koro kane ji go live to live ni nigo eka moradi Kisumo ka. Komega studio Komega kocha. Kaito gi ka Ox Kaken mwalo. Yes. Koro kuondgi ma ng'ata mane timo gimoro online ne nyalo romi. Koro kwadhi to waromo koni abaiti timang'o. Ng'eni koka jiromo ng'ani oang'ere. Anawer. Anatimo ma. So that's how we met. Then they formed what we call the Berumba Band. Yes. It used to be Berumba Band. Yes. Koro that Berumba Band dongan na timo MC ne jothum mobiro ka. Kecha that time na MC gi Prince. Yes. Prince Inda. Koro jathum ko biro to Ken luonga. Kod baba wan gi jothum moko ka bi MC negi.
gotieno. Timne gi chalari ade. Yes. Koro dong sama gi perform gotieno cha. Ka gin gi break mo matin awuoyo gi jopiny. Akono uni owuoyo kete gimoro. So through that ema wadhi mwang'ere mwaromo koro gin bende ka koro piny ji medo donjo online to koro gichako timo interviews koro ema gidhi giyawo margi bende to ambe kata sama naseyawo marano we were very good friends maka nabiro Kisumo to ka an gi guest to koro adhi atimo studio gi maji. Okay. And ere kaka mane konyi amatin mabalang' mane yudo kise MC gotieno ni tudrigo nade the following day? Dong ing'e ni to ne yudo like how much? No, onge gimoro ni kawuono dhi agadi. Dong luwore gi kaka ang'ore. Kaka wang'o bedo. But koro nokonyowa nikech ndalo chinge ni koro tich onge. Ji nie udi. Koro sama wabiro ni in ema koro make sure ni inyiedho jogi ma gimoro wuok motegno. Koro tengo ni ne wuok from the MC side. Your effort. MC ema ne make sure ni nikech ing'e ni in ki watch thum to thum nyabedo mamit ni ma in kori focused we thum. But koro MC ema ne biyo gi ma wanyiedh gi ma samoro nwanya kata mana gi 5,000 in a night per person. Per person. The whole band na tuwo kata jita wuok kata gi 5,000. Mase yudo kata kon ji apar kata na kata apar gi ne ji dia matin. Joma necessary tu. Apar mano yuru kata ku yudo 50 moro uyudo kata na 100 moro samoro ne dhi maber nikech ing'eni gotieno chai ma joloka bende koro gine mane gin target audience. Koro ma irine konyowa inyalo timo gigeni moko ichulo ot ikune kata diriyo didek moro ichulo ot kamano inyiewe kata lawi moro ok ni komo sami dhi e wang' jowi kacha chawuoyo gi jopiny so nokonyowa maneuver and it helped us so much around that time. Kani wuok dala kibiro Kisumo ke chako ngimani ni beni dhi adhi ati chako dak gi Milimani koso ndiko mane chake to ngimane chalo nade simi? Agena dak ni jalango no wacho no gani kanga to dhi Nairobi to kidhi runda lichi. Be nyaka na dhi Nairobi miduok ka runda no. Okay nyono security type. Koro an kabiro Nairobi nini Kisumu to donga koni Sky ne nitiere Shauri Moyo. Shauri Moyo kanyo. Koro na adak Arena. Nwaluongo gi ni aluminium apartment. Ing'e aluminium apartment suit moko mag mabati gi. Extension gi. Koro ni goe 35 ni nyayo dak kar 35. Adak Arena FSS te onge kama kia Arena. By name in fact 5 years ago nigin extension mag the main quarter. Yes. Dong main quarter kucho to koro Kenya. Koro extension ka adak Arena all phases phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 for almost 4 years. Kech benana no proximity ne gitaoni ngene ne chi. Koro ni cut cost on transport ka di school. Ni nyawuotho. Ok ni nyalo. Iwuotho ene minyalo mane gima itimo. Koro na adak Arena mang'eny then from Arena koro weche ochako yaore. Koro ma koro wachako wuok oko koro nyadhi 1 bedroom ni moro. Dhi 2 bedroom ni moro. Makoro sama koro nwuok Kisumu bet koro ne oseyaore ahinya. Maiso ni ng'ato nitie kama owuok e simi. According to gimitemo pimo no en nitie ng'ato kata ka osandre sani. To nyaka bed kod geno ni ngima nyalo yaore. Yes. Geno nyaka ibed godo nikech kawuono en chieng' Thursday. Yes. Ang'o momiyo wadhi nyanyiso ng'ato ni kiny bi Friday kiny bi kata in kani nyisa ni dwani wago mbaka. Dong ikona ni bi Thursday. Ang'o momiyo ni wacho Thursday to ne wan e Monday nikech ne wan gi geno. Ne chorwa. Yes, mwachop Thursday. Mwachop that. Geno no is the biggest engine. Kata mo maondiki migi uru geno. The wheel ma drive. Yes, en geno. Geno no kao baba geno no gima run gimora mora kata relationships. It's like geno is the faith now. Geno, yes. No hope. Faith in ye. But geno is hope. You hope, we hope for the best and prepare for the worst. Kori igeno ni kiny pinyo runwa, but kori ni koponi kiny no pinyo obedo marach. Yes, bende. But geno. Kaka ber ne wuono simba. Yes, koro nyaka ibed gi geno ne mabro mi tiyo matek. Geno ne mabro mi save, nikech ok inya save pesa king'e ni kiny onge. Dong in gi geno ni kiny ni bedo pesa no konyi. So geno no is the biggest engine and passion. Gima I always tell people, mamano to ok anya wuonde ng'ato. Passion. Ok inyal succeed e gima ok ihero. Gima ok itim gi chunyi ma iye. Ok inyal. Correct. Simi kigo machiemo chien kanyo.
Ang'o minyalo paro ma samoro kiparo ga ti ng'isi Nyasaye sigola kama bor. Ntie igimi kick flash ka back to wacho ni I didn't know I would come out of this. Baba king'eny. But moloyo duto dhier. Chan. Dhier. Koso pesa. Baba na. Iwacho noleo kadhano. Dhier. Baba dhier weri go bwana. Gimora mora mitime piny ka, dhaw gi dhier. Weri gi dhano wadu. Embo dhaw mana gi dhier. Hiwinjo. Fight against chan. Baba chan oken gima chan weri go. Chan gima kikigom kata ni jasi. No, define for us dhier. Dhier. Nkachiew gokinyi. Amnyo kaka jomoko wacho ni kapodi madho chai gi mkati gini mano podi. Ka indala, ngimane chalo nade simu? Anto kanyalo wacho, ing'eni ji riambo ga. Ni I came from a humble background. Ano kadonge humble background. Iwinjo. But ngimano lokore sama baba wanotho. Okay. An wuon wotho ka ja form 3. Pole. Tok mano koro to nogwenyora gwenye. In fact, manyiso ni kane jaduong' nitie. Yes. Ne pod unya wiche makati. Baba ni wiche gimoro ne nitie kata na school fees gini gi. Ne yot. An do anyisi notho ka ja form 3. Form 1 an kana donje school to ni clear na fee for the only. Okay. Form 2 koro chako bedo matuo. Koro clear mar tam. Kecho koro kedo kod tuo mar yes. But pod onya chulo mar tam achiel. Full. Form 3 koro gicho osechako muochne. Baba na koro imi mana transport. Manja kedhi. Koni mani baba de yowa. Ni iwacho gania. Ni dia ang'wago simu. Ang'wago simu. Koro idhi tidonjo then tok mano koro kata simu cha bende koro kata ini luor goye. Inyalo ga goye tiwinjo maka nduru moro migoye background. Koro through that koro nachako riembo pikipiki. When you break from school? Yes, when we break from schools. Okay. Actually, through riembo pikipiki ni. Do wanyisi ni Jeremiah gini neja bire school kucho. Through riembo pikipiki ni ema chieng' moro koro atingo Jeremiah. Waringo gija. To Jeremiah kalor to kona ni bwana. You look familiar. Aneni ga kanye. You look familiar? Okay. No the studio na Sunday. Atimoga program moro mar reggae and sports on Sunday. To kona ni bwana aneni ga kanye. In ng'ama ng'eyo aseneni ga. Anyise ni anise na audio. Oye bwana in milando ga mpira cha dong. Do wanyisi ni mano nyisa ni bwana kitiku school to be. Koro riembo pikipiki no became part of my life. And I can thank God ni even through that riembo pikipiki be ma wat no yao na yore nikech dine samoro karomo gi Jeremiah e pap kucho. In as much as ni nonena kalando mpira no ng'eya but koro romo wa oko cha no miyo that one on one conversation. Okay. Koro no bedo matek. Koro piny ka Justus. Weri gi ng'ata, we yuari gi dhano wadu, we yuari gi ng'ata, weri go dhaw gi dhier. Dhier no kidhaw go mi win, you have won. Nikech, wawacho gania, the biggest wealth is health. Okay. But, ngima? Yes. To in kod mwandu. In kod mwandu. Okay. Lakini, inyalo bedo ni ngima, tionge pesa mar facilitate ngima no. Winjo? Ionge pesa mar chiemo. Ionge pesa mar dhi kama idwaro. Ionge pesa mar facilitate that life. Okoyot. Koro ngima ni your prayer should be like my prayer. Alamo ga pile ni Nyasaye koyie. Yes. To mi acham gima dwaro, sama dware, kaka dware. Adhi kuma dwaro, kaka gi mood madwa dhi. Yes. Kiwinjo ni kawuono kidwa bede gari, idwa ni idh ndege ilawo gimoro Nairobi. Donjo mana kacha. To kiwinjo ni kawuono to gweno romo dendi idwa gorie choma moro. Tigorie. To kiwinjo ni kawuono to be iseninda ahinya we idhi go abal. Baba onge gim nikech piny ka onge ng'ama biro wuok ka ngima. Kiwinjo ni chiemo ot every support ot to mi wuogi family dhi out. Di ugoye oko. Okay. Baba piny ka dhaw gi dhier. Dhaw gi dhier molo gimoro amora. Weri ga nyuola, weri go siepe, weri gi ni dwa dhaw ni kora maga. Ijaseme aja kara chunyo. Ka wadhaw walaramo. Lopo oko kiewo. Oko kiewo lakini ka win. Yes. Ti win. Correct. To kiny wanyalo romo to wacho ni Justus kuro kala TV cha koro wamed ne kamera moko ariyo. Sama wamedo no donge ka ng'ato neno kaka kuro gima waneno ni to en kare jopiny. Ukonyo oganda, you uplift each other. Tumakuru, tukedo gi dhier. Dhier no e adui mar ng'ata. Yes. King'iyo kan misegoyo nyaka nuchak wuotho gi Glen gi chien kacha ngoe gere kuthath ne uwopo motima chalari adek. Nyaka kuma Nyasaye osedhirie kawuono. What would you say? What I will say en wagone Nyasaye erokamano ne step ka step. Nikech
ndalo moko chon mane pod wan e Jalang'o with the manager. Achiel kuom wan opusore. Modhi nyaka mochopo nyaka Chichil show was a big name. Ene numbers wa. Okay. Ne wana kode ka. Mudugo charu. Wacho so wane ma ok watim gini kako nego time. Iwinjo. No pusore modhi mo chapni mo hit. Dolu koro wacho no hit. Makendo koro kanu dugo Kisumu. Wan ng'eni pod an Kisumu ka. Kobiro Kisumu to koro kinene kata en koro kidwa nene to iwinjo maka koro nigoch ne ng'ato mondo bed ng'iti kaka yiri mane. Gine ne ndalo koro kobiro to ninde otende madongo gi ubiro gi ndege. Ineno. Baba ito ndege no. Iwinja airport cha ing'e mani en mana thiedho matatu kidhi Maseno. Yes. Koro yes. Kawuono. Yes. An brand ambassador mar ndege. Anyalo idho ndege saa asaya kaka dware. Kata ero mana dhi Nairobi gokinyi to duogo godhiambo nono. Nikech an brand ambassador. Remember seche kato na chara nikech to biro gang'owa. Aya. At the same time kawuono kendo koro yudo ka Orax ka achiel kod nying ma koro wan go ni malo mohinga ng'owa nikech there was a rush. Always trust the process. Sasa ntie ng'ato moko thum moro mar gospel I think. Wacho ni one day at a time. Yes. Lord Jesus. Yes. And we see the following day. True. Emomiyo kata Nyasaye kane chwe piny. Ne en gi teko mar chwe piny ni tegi gimoro amora e yudi at once. To no amua ni Monday bedo gi mare, Tuesday, Wednesday kamano. Yes. Mane kaka idake ngima. One day at a time. At a time. Okay. Don't rush. Ki rush, tibro rush duogo. The most tibro yudo ka sami chopo malo kacha. Kech sami dhi cha tiketo kite. Keto foundation. You lay your strong foundation as you do it one day at a time. Yes. To kirokni emomiyo wan ineno gik ma kaka nwakale gigite. Okay. I don't regret. Maybe they were building you for a They greater were the price. best experience we ever had. Okay. Yes. Giwacho ni jarikni jamod nyoyo gik wuoyo. Koro ki ijuke mang'eny e dhogi pomaki kole ng'oyo. Oko mwonye. Oinyo laki. Sani in gi kambi mane? Ok mai uso negeo sometime. Yes. Are you just still with Simi Kenya, your TV, YouTube thing and your stuff? To how uchiedho nade? Sani eri wantiere gi kambi ariyo. Ntiere mara ma gi Simi Kenya. Yes. Koro podcast, interviews, production mara. Mano is under Intakula Entertainment. Okay. Intakula Entertainment na yao kapodane campus. Okay. To na yawe nikech na ero tu mar Intakula. Mar Bana Kadori. Okay. Kane ane high school. Koro sa entertainment ingene ne one two types of students. Koro nentiere Dala dek edak nyawe. Intakula itima mora. Koro nentiere ga local boys. Correct. Jodala kawan. Aye nentiere Nairobi boys. What do you mean? City boys. You had uno ke job. Machora majodala. One. Maneno kwa tuk ma floaters. Floater igolo kure bwana. What was it? Opato ma blue kata ma bath. Midwaro wako. 70 bob. Floater ok mago jo Nairobi bani go. Okay. Koro kane entertainment ochopo Saturdays. Yes. To there was a clash. There used to be a clash nikech jodala dwaro ma wan ingeni uma basement gine mwadwaro sogo winyo gini ireno atomi sifa gini udong mage jo mwang'e joka tubiro gi popcorn sijui vibes cartel ireno yes koro kane entertainment ochopo to an nanyiso gini bwana entertainment ni ok bi chakore kapok ugo Intakula. Even my shirt in high school used nondik ni kani Intakula. Mano which kind of this? No the maybe a hall. Okay. Koro thumo keti. Koro wa make sure niya nikech wane mano majority jodala. Ni kata dom captain DH captain maja entertainment ni kiyiere. To wamiyo aboy local. Ema bro winjo interest. Koro gino no dhi mach koro gino chakro ngana aboy Intakula. Aboy local on the way. Koro na kana tieko school na yao Intakula Entertainment because it was a name mane awuok godo e school. Okay, fine. Koro Intakula Entertainment has been running my production, my podcast. Then koro ntiere SK Media. Koro SK is the Simi Kenya. Okay. So SK Media eno specifically deal gi coverages. Okay. Ngato dwaro picha, ngato nigi event dwaro live streaming and all that. Yes. Okay. Koro mano SK Media. Koro bena ena gi joma maybe jo media magi ma samoro pod nie tich or nosewito ngimagi man samoro no jiwi ne mori samoro kani winjo to ne jiwi kabisa. Vijay Baba mzee Jalas mwenyewe Baba Jalango kane ani school
to najawinjo gi gokinyi ka wan e holiday. Koro jalang'o gi ajombuta. Okay. Because I love the creativity. Ani ngima na taya ngama creative. Yes. Kechan creativity emosebedo ka miya gine. Correct. Koro joge, there was a time, emomiya nyisi ni neno every day at a time. There was a time magima na gombe ngima na neno jalang'o. Okuweyo kode. Obedo kata tabedo ka. Yes. Nene was enough for me. How many times Mr. Nene nyaka ne? Baba sani kata sani anyago ni simu kai. Aluonga ni father wane yamo ka. Nagombo mana nene. Okay. Kana biro Kisumu makoro wadhi e show mana nyisicha. Ko biro manene, ingeno donjo ka ne stage. Baba magicho lal. Okay. Koro ka donjo doke backstage. Me get confused. To nyisa ni, in fact, ene mano nyisa ni koro atigi simi. Nying mar simi. Nikech natiyo gi nying moro ni Simi Sandosai. Koro ko biro to penja ni bwana nyingi ngata nyisa ni Simi Sandosai, nyisa ni modong no weri go ka simi. So he used to inspire me a lot. Okay. In as much as ni tinde to koro onge media, but en ngama nyalo wacho ni nomiya bedo gi mijingo kata maino mar timo machalo kamago. Okay. Kamano. Riwona nya dakos kalo kanyo par kod chiko bang sare ko gwen maket kod maendi nyakor Magajong wante kod arawera matin mabendo osebedo ka chwero kuok mondo mi oneni oloko ngimane ngima jodala gi ngima joode oneno keto kuone mesa nyakor Magajong koko mang'ato iwacho ni mari olo akwaya itiyo kirite nyakor Magajong e gimo timo nyaka sani iluongo ni Simi Keny winjo sigande ka wuok mwalo ka nyipir mwalo oriwo kendo dongo nyathi ma samoro ne ochako chandre bang' kane jonyuolne no wuon gi nowito ngimane mabende men iluongo ni breadwinner kendo osebedo kodhach kod osiepe samoro nyalo mako badi molo kata owadu monyuole wakaw yo machuok nyakor Magajong to ka waduogo to wang'iyo ni to ngimane kwa sani chenro mage ma samoro nyalo keto to jip mane monyalo jiwo rowere ni to kikaw gimoro nikete lweti itime gi chunyi machalo na nyakor Magajong wakaw yo machuok waduogo. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore jotugo motimogi kuonde mag timogie to gin tuke mage mabiro mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee,
hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka M-Kewesa, membership card, SMS alerts, M-Pesa, call center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 07 91 26 1377 0791 261377 kata 07 88 00 77 82 0788 00 7782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 07 14 49 56 74 kata 07 28 66 38 55 07 28 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Nyakoro kapo ni kod kitudri kodwa deko skal kanyo 26 gi nyiri buora nyakoro mga jwang bang' saa 2 kogwen maket kod maendi. Wan network kaendi kod achiel kuom rowere matindo pacho kaendi mabende loko ngimagi kotenre kod talanta margi kata were mabende Nyasaye omiyogi. Thuolo machok mokalo chien kanyo wawuoyo kod jaod bura ma Lang'ata. Iluongo ni Lang'ata 1. Lang'ata 1. FBJ baba. Singo ni Nyasaye yolos ne thuolo kapo ni odhi maber kiny nobed kod migosi Jalang'o kaendi achiel kachiel FBJ baba. Nyaka wach ni FBJ baba. Okay. Ka Nyasaye nyalo no kiny nobed kod FBJ baba Lang'ata 1. Ka motelo ne romo mar ODM migeno mar bedo Kisumu kaendi gi kodiera mano Jumapil chieng' tarik 31. Anyway, away from Jalang'o's thing and the 31st thing, mabango be at the tail end kwati yung kichabe ngini nyocha neni girangi moro margine manango itamri mi wala tinga maraj. An natiko gi ng'ata. An poka wacho. Mana kamari manoko chopodi. No, an wan kaka timo gige. Wacho ni black and white. Koro Kisumu ni dere ngidhi kure baba. Ng'amo dongo Kisumu ni yawa kata kaluwo kidonge kawuono. Kata joka ketho nyingi. Ketho nyingi to ok onego bed go. To bok buogi. Ketho nyingi ok onego bed news. In fact kok keth nyingi to kare ionge nying. Nikech gima ber mi. Ng'eni ok inya ketho gima rach. Nikech osekethre chuth. Back here. Wadhi tiyo kod mano. Talanta ni be jimedo gariyo. I know that's a difficult question. Ariyo nade? Ng'ato chini ya maji, ng'ato dhi ndombo andumba, ng'ato dhi Illuminati. This thing called Illuminati, does it exist? Simi Kenya. Isi wuotho moloya. Abe apenjo kata mana jothum ka interview gi. Nito wachore ni nitiere pete moko, nitiere kia gine moko,
Ntiere sero moko miyudo ka ng'ato sara. But you see, there was a time manago mbaka gi jathum moro. Yes. To an wuon taonge mano nikech an gima bili dongana senyisi story. Okay, dala moware. Wuon wa en jadolo. Kwarwa en pastor. An wuon mawuoyo kodi ni. Adhi bedo pastor. Kawuono sani atimo my second degree. Maradwen. Yes. Katieko tatimo my third degree in theology. Okay. I will retire pastor. Remember na nyisi Simi Kenya mwangeni. Yes. Kendo inyalo ng'eya kama to kochope wach Nyasaye to kendo anyalo ruwenyi. Yes. Koro wanyaga walo kamora mora. In fact, jomong'eya machiegni nyanyisi ni an kata Saturday between saa 3 gi saa 6 abiriyo kanyo. Ok inya yuda simu. You're like my friend Gigi, you know Gigi? Gigi koro gini ne wernwa. Gigi used to be a very good solo artist. Ne gi wete ne moko kanyo kiche gi. Kiche gi. Manyo kumodonje. But koro na angere ga ndalo chato wat kiche mane ng'eny ne gi manyo kaminya chiemo. Ne kiche itede ga sana. What a good man. Anyway, talent ni. Yes. Kimede gariyo bichopo mbele. Joma ne osegonwa mbaka maggi. Kata joma ne osebiro. Ji to osemanyo ji. Kata mana wan. Oh Lord. Yes. Ji manyo ji, what does that mean? Ineno kata mana wan gigwa mwatimogi. Imanyi iko ni bwana. Lendo nini Justus. Ilendo maber to kori ngini mundi wuge blog. Wan manogolo ngane blog. What is blog now? Donge mwan manwamiyo ngane oit. Okay, koro samori tiyo maber. Yes. To pod ikale achiedh nade. Yes. Kori do no goli e chan. Matek imekale. Kori kori ni bwana. Wan ma waloso ngane. Doluo malere ni wan ma waloso ngane. Ilosi. Okay. Wan ma waloso ngane. To girwani ok odware remo mora mora. Iwinjo? Girwani inbo magine gi moma tin siji ni mondo losi. Mondo giri otimre nyota ni onga. Koro joma ni gondwa mbaka gi. No weird. Yes. Okay. First of all, they are short-lived. And today, short-lived in talent or in talent, physical life. In talent. Fine, yes. Nikech ng'ama losi ni ebe en mana dhano. Okay. Ebe otegemea mana Nyasaye mondo miye teko ni. Okay. Ang'o mondo idhi omo teko ni ir Nyasaye direct. Mawuoru. Acha ichalo ng'ama abira nyisi ni Justus. Mondo mi agine ne mondo mi stimba ni. Okay. Ang'o mondo idhi ir jo Kenya Power to mi stimba direct. Tibi ng'eng'e kuma office jo Kenya Power. Jo Kenya Power nitie. To pesa mimi yani be iyudo ka tithe iparo ni tithe mar Nyasaye ing'eni ng'ani en ogoni nyaka be. Onyisi nyaka ni bwana gini mondo watim kela 10,000 kamano. Okay. Isewinjo chieng' ma Nyasaye ogoni e bei. Ni koridie kaniko ni wan kanisa waka kionge 1,000 dogot. Dino go no be every morning kwa chio. Yes. We will not be there. So, and I don't believe in that because I'm not superstitious. Okay. And ang'eyo ni ng'ama dwa achieve gimoro nyaka iti matek. Otherwise kata wiri kata tim ni mana gigi to kok iti matek to chalo kanono. So why don't you just work hard? Nikech kitiyo matek of course itajipa. Nyaka to bio jipa. Kata however long it will take. Nyaka to bio jipa. Kano singore ka Nyasaye no chano ni mae gima ne konyi. And then samitimo gimoro ineno kaka koro sani ni jafwambo gi keyo. Correct. Samoro fwambo gi keyo ok bimi ngima midwaro. Lakini kokalo kuom fwambo gi keyo iniyudo ngima midwaro. Nyalo connect to some people. Yes. Okay. Obro miyo yudo destiny connectors. Obro miyo ibuild a social capital. Machieng' moro achiel ibi wach ni bedo na jafwambo cha emano miyo aromo gi. So bedo jafwambo nyalo bedo kaka background. Yes. To elevate you to another level. Yes. Haya, before we conclude, ere kaka ng'ato nego beni tiyo kod opportunity moyudo maber mondo mi olok go ngimane. Jomoko Nyasaye redho ne opportunity mbele ne to kotigo maber. For example, in the media field, samoro in go opportunity minyaromo gi who of this land. In your area, inyaromo gi ng'ata midwaro mogo. Samoro bang'e ngimani dok bedo marach ma ji wach ni mae ng'ama ne wuotho go Orucha, mae ng'ama ne wuotho gi William Ruto, mae ng'ama ne wuotho gi ng'ane Jayawa. Koro gima nyiso ka ojende wetena en ni don't be a problem, be the solution. Winjo. Gima timorega sandong jigo siasa. Siasa ochachni. Correct. Jo siasa are so close to the people sani. Be a solution. Anybody mora mi feel ni
nyalo loko ngimani. Okay. Be their solution, not their problem. Man gimi nyalo timo negi. Yes, because ng'ani already en gi pesa ne. For example, ka en jatelo moro, en gi pesa ne already. Donge? Udwaro mjumbe. Yeah, udwaro mjumbe. Governor. Yes. Senator. But ng'ani ok nyadhi Kibuye nyiew kitungu. Bed ng'ama nyalo omo ne ng'ani Kibuye kitungu Kibuye. Ok ng'ama dhi konye bede ot kumanyo ng'ama go kelo kitungu. Okay. Be the solution, not part of the problem. Nikech itemo wacho me I be down to earth. Not down to earth. Just be the solution. Okay. The solution means ingeni japesa, for example. Donge japesa ema konyo ng'ama ni piny. Correct. For example, kidwa ng'ato dwa elevate. Koro ibedo part of solution mar ng'ani nikech japesa tiyo gi pesa ne to solve its problems. Alright? Ami example niya, kapo ni japesa ipana ng'omiyo sani nyalo gocho ne mjumbe to komaki to ka simbiro ruma ni thup to gocho ne rider ya pikipiki mondo dhi e supermarket okelne kata wuoche moro. Yes. Nango iparo ni king'iyo ngima donge ng'ani yudo ka samoro ji okaw ni en ng'ama ni piny ja pikipiki ni moloyi kata samoro. Tipara no ng'umi gocho ne mjumbe to komaki to kotieko ni to gocho ne ng'acha en mogocho ne koro. No mera ringa ne gini kanyo. Yes. He gave me this because that guy is solving his problem. In samori gocho ne mondi kone ni mjumbe wagine kama oki orunwa gimoro you are becoming part of his problem. Hiyo oki solve problem imede problems. To ng'acha to solve problem ne do ringo this one kuro as a youth be creative enough to solve people's problem with even your talent. Yes. Okay. Not to become part of their problems. For example, kidhi nyiso jatelo moro ni jatelo tije ni de maber but anyalo timo ni magi ma nikech aneno ni kwa timo ma to dhi medo tije ni timore nade. You are solving his problem. He has a problem, so you identify his problem, then he made samore no kaka ni en gi problem. He identify ne to ne ni adier kaka anja siasa adier ka wachako the events to wago picha to post to wabro neno joma serious. Okay. Jibro ng'e gik mwatimo projects mekwa. You are solving his problem. Ng'ani bro kawi. Molo kidhinia ni jatelo miya tich. First create that problem, identify it, solve it. As a youth, you will never ever miss opportunities. Gimomiyo ji tugo ga gi opportunities. Momiyo wacho ni yudo ng'ato samoro romo gi huka hu to ngimane after some time. Yes. To jichak penjo to ng'ane mane wuotho magi ng'ane ni. Yes. Sama no wuotho kode cha, he became part of his problem. He did not solve his problem. So inyalo ni bende I don't know whether I'm right. Samoro dhi e slumber zone and odhi to seido bedo comfortable. Yeah, some people do that, but mondo me ng'ani weyi. Ingeni jo majan, for example, an koro jatenda matiyo sana. En ng'ama koponi ga chakre. To bro nyisi ni igani dwa timamo. To ere kaka idwa na konyi. Yes. Igani ang'oma nikech dong ng'ato ni ji. So ng'ani be bro mana konyi. Obro mana elevate kijituma and you are solving. The keyword here is to solve people's problems, not to be part of their problems. Okay. Once you do that, ineno kata mana kamiti kaka koro wach ni kala. Yes. There's a problem you are solving here. Yeah. Problem misolve ka en niya nitiere ng'ama ne nyalo yudo opportunity mar chiwo 5 mondo bed ka by 5 but nikech tijno ok onyal. He is becoming part of the problem. Okay. Of jomok nya chiwo kinyi. To in minya chiwo kinyi ni you are solving a problem. That's why you can be We're sorting it out. Yes. Maisha ni kiyudo kaja siasa go simu, go picha gi simu. Or struggle to even update is to give better version. Yes. You start doing it. At what juncture should I keto malweta ni mbeho? Don't do that. What you do and kaka nadonjo sani eri aringe siasa matin. So you identify a problem. So once you identify a problem, ing'iyo ni to ng'ani ang'o mo profiling mare, ang'o mo ongego. Tango makwa timo to wadhi ingo ng'ama neno ni best cha. Nikech iyudo ka let's say wacho for example wach simu. Dong tie ng'ama goye gi kamera already. Then ng'ati ni tiyo gi simu. Ang'o makitimo to dhi kalo nyaka ja kamera cha. You come up with that. In ja kata mana time. Ineno. Yaw kata mana accounts ko onge go. Build them. Grow numbers. Koro man jatelo. Already you have a solution. Kone ni jatelo.
An ing'eni aneno ka ahero gimitimo, I love your politics, I follow gik mitimo projects magi, ahero kaki iwuoyo gi jopiny, but nafwenyo ni ang'o ionge online presence mari ni piny. Koro naneno ni ng'eni sani TikTok trend. Koro videos gigo akawo samodhi live gine mag jomoko go takawo gi ta upload gi ka uneno ka jopiny ohero gi kawuono in gi 10,000 followers ka. Facebook ni bende adhi akawo pitch ma josiasa weteni kudhi e function to sama ji ogo picha moriwo ji cha tadhi ayiero ma intie mang'eny ta post ka kawuono in gi followers winjo. Koro jatelo ma koro constituency mari. Koro gima nyalo timo, koro nya chako organize interviews. Anan gi connection nyamanyo ni then koro sami dhi kuondgi to gigieki wa post ka. Koro chako gi kanyo. Samu chako mano ero jatelo ngi maber ni kiwuok ka kodhi e tich. Nyako facilitate. Samu timo magi, koro chako you introduce them because ni jatelo. Koro wadwa ni mondo wanyiew gigewa. Mondo koro kwa dhi to wanyalo dhi live kaka to wanyiew kamera moro imbi go picha ni moro. Koro wa brandi. Within no time ng'ani eri koro en moboka goni simu next week wadhi Mombasa for 1 week. Kama nikech they also want those things, but joma biro gin sangwenyi ni. Wisa sangwenyi. Gin joma dwa chiemo. Giketo chiemo cha mbele mondo tich. Yes. Koro sami se biro ng'ani biro wacho ka ng'ani ose develop nama yudo 10,000 followers pitch ni giki host, it means he is taking his time. Ng'ani ose jituma. Ng'ani en ng'ama ojana nyalo jituma. Yes. Keyword ka en kujituma, you solve people's problem. Bana onge ng'ama ok ohero ng'ama ok solve problem ne. Okay. Ineno kata mana in kama ibede ni kifwenyo ni tuwe wuoche ni samoro tek to an akigo kinyi kisero karo wuoche ni tase tuwe gokinyi first of all adhi keti ing'iyo gi ngimano iwinjo idhi ng'iyo gi ngimano kato chieng' moro ka leo dichiel tibro fwenyo ni tuwe wuoche ni kare tek sana luongna ni urusi micha obiyo tuwe na wuoche koro ing'eni ni miluonga mondo tuwe wuoche sami luonga to koro so ang'o minyalo wacho kuom ojende ma samoro sani wan e siasa as you said. Yes. Then gin tijgi en chung' e dho magawa ma jatelo nitie kuma romo nitie to giwaga koko. They are not invited, they are not part of the meeting, but you feel ni they are left out. Koth nochako gogi kanyo. Momiyo ino ki yudri kama gintie no, gin gi yudre kanyo. How can they come out of that cocoon? No, gima timre en ni ineno piny mwadake ni gik minyal tim ng'eny. Nikech sama idwa wacho ni in jatelo ka kendo ing'eni gin gidhaoga gin joma kobiro to they demand they don't request. Yes. Mano en system of leadership emosebedo ka felowa because oyako nie gimoro in inyalo timo gimi wacho no, if I go to a meeting for example to Konani I can't come in and I've reproduced my identity and everything and I just leave. Bas manyiso ni ok inyal timo gimi wacho cha donge. Gimomiyo ok inyal time en nikech pok ni time kamoro amora. You don't know what might come out of it. Alright? But jogi tiwinjo ka ng'ato nyalo dhi kamoro manyisi ni nyiso jatelo moyier donge matimo gigene. Ni bwana kendo ing'eni ka ok iketo wa yirin to kang' ni wuoka. Pok ineno mago kidhi e fwambo gi keyo. Donge timre. The other day they told Orengo ni odhi manyo liele. Yes. Ka en semeuka. Maliel no Orengo. Ok odhi wuoye. Joma ne ni kacha kamago ne liendgi. Mano yie ni gik wuoyo. Koro ochakore ga niya. Kitimo nonro matut nyaka yudie ni group ma timore kamane at some point ne gin gi jasiasa moro. At some point. Winjo? Mane gima nomiyo gi chir. Winjo? Mar bedo niya inyalo confront jatelo nikech jatelo nyalo ori nyisi bwana kudhi kacha cha make sure uruni justice okuwuoyo. So gini dhi develop itiyo kodi marach. Yes. Gini dhi develop machieng' moro kar koponi weri gi jatelo cha to en gima pod I feel comfortable and confident time. Be mano ngima monego beno jana dago. No. Nikech number 1 jasiasa okwati. Koero gimitimo no. Koero gimonyisi ni timo no. Dako keti yawuote otim tijino. Koero gimomiyi ni timo no. Okay. Dako keti yawuote otim tijino. Dako keti kata nyithi owetene, kata familia mare, kata wedene. Ang'o momiyo oa Kisumu, oa Nairobi, to biro to ochoki Kisumu ka, titimo gino to oidho ndege. Miyo ludhe moko gi siling 1,000. Yes. Nairobi onge vijende.
Aya, jasiasa matimo gine ne yudo ni oja kata Siaya ka, but otiyo Nairobi kata odak Nairobi. Dak odhi omiyo yawuot gweng' Siaya. Nikech ong'e maber niya, gini ok en gima long'o. En gima kata kopo nadhi akawo wuod omera moro. To ang' jodalo winjo ni na akawe nodhi ogone ng'ane koko. Kata odhi otamre ni gini koko omigi pesa to ok timre. To ok en gima ber. Iwinjo. Koro ibiro yudo ka ong'e maber niya, ka abiro dware ng'ane gini. Kochopo kama idware gik ma serious, koro anyalo luongo nyathi owadwa cha. Obed naka e ofisi CDF. Moko dwa ndike ji. Yes, so jasiasa ok en watni. Kaka jasiasa ok en watni no. Ibende ti mana kode kaka ng'ama ok watni. Make sure ni tich mitiyo ni en tich ma in owuon in safe. Nikech jasiasa to nigi ng'ama rite. Okay. Mane gi bunde. Ka ng'wech owuok. En e gari, odonje gari. In ka ng'wech owuok, dong ineno kigogi itong'o ji ka pile. Igogi gi kite pile. At the end of the day, it is you first. Nitiere gik mara were nyalo timo mang'eny. Moloyo siling 1,000 midhi timi to kendi chakiri to kenda another rally kata after 1 week. Kore ka ang'o mitimo? Okay. Gimitime kore kani ene mone gitime pile. Wat mane kindi kod Migosi Jimmy Wanjigi kalusie? Ikone wat. Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Jimmy, sani waluonge ni the 6th president of the Republic of Kenya. What do you mean? Donge ene modhi bedo president mar Kenya. Ngawa? Migosi Jimmy Wanjigi. Osiepe Jakom? Ng'at Jakom marach. Oh. The 6th president. You people decided? No, the people. Not we. The people. Kata in ibo mana gone kura. Ng'eyo, kata ochopo. Agenda mari bro mi gone kura. Okay. Koro, Jimmy en party leader mar chama ma asebedo godo, katiyo godo. Sisi na pesa. Ama, ilunge na moja. Ito kori dwa chako chayo wa. Ikia chama wa. Ikia chama mari Jimmy. Ilunge na? Safina party. Oh, Safina. Oh, Safina pesa. Oh. Donge no kata isechako donje wi. Okay. Ibiro bana ngi. Mos wuot. Koro an donjo through deputy party leader. Main wuodo nagi kendo en wuoyi maratego sana. Wakili Willis Otieno. Okay. Koro wakili Willis Otieno piki bonki. Okay. Paka Milo Disco. Wakili ni waromo godo through media. Ni winjo ka nyisi ni samoro media ok nyalo loko ngimani ahinya. Lakini bedo e media no samoro nyalo chimoro yawo ni yore mpogore. Koro ni waromo nadhi timo na interview program mara mar Thundi Luo. From there we became buddies. We became friends. Okay. And today I am the official chief of staff of the office of the deputy party leader Mar Safina Party. Official chief of staff? Yes. What does that has to mean? Chief of staff, don't chief of staff. In mitelo ne yore duto makanyo. Mag jotije ande. Mochige pak. Yeah, got it all right. You your office? Yes, offices. Ang'e ma Kisumu. Dong nike chini ni Kisumu. Josiaya be ong'e ma Siaya. Homa Bay be ne wan go Ugis. Okay. Sani wadhi Vihiga, Busia, Kakamega, Bungoma. Next week, I think next week. After that wadhi Coast, Mombasa, Kilifi, Kwale, Geita na River. To dongo okinya bedo president mar ji. You are hearing well, man. Jakiwar piny. Okay. Kwatieko mano to wadhi Wajia, Marsabit gi Garissa. Kasto kasto wadhi Central. To Central kanyo wadhi kawe almost 2 months. Nikech ng'eni they have around 10 counties. Offices go. Sani koro enena ya office mondi. Pok wachako siasa. Okay. Koro gima nineno Kisumu cha macha mana ya office. Macha why do you believe in Jimmy? Because of the agenda. But he had sword, he never gave us the sword. No. You saw the sword with him. In nineno sword. What I love about the party's agenda, any agenda, ineno for example, koro we wago siasa matin. Correct. You're allowed, yeah. For example, kiwacho ni inija one term. In one term now. Ang'o midwa ni Ruto dhi. To kiwacho ni ja 2 term, in ja 2 term now. Ang'o midwa ni Ruto dogi. Okay. That which supports your stand is the agenda. Iwinjo. Giminyalo tebo. Yes. Safina Party wacho niya. Gimomiyo ngima tek, nikech ngima to tek. That's true. Yes. I know. Yeah. Ting'eni jo Kenya mang'eny okia gimomiyo ngima tek. Ging'e gani ngima tek. So where do they put the burden? Ruto. Ruto emomiyo ng'owa. It is true. Ok giriambi. But ang'o momiyo ngima tek? Ngima tek nikech kawuono osuru ma Kenya choko, nikech Kenya ni mana gi yore adi mag yudo pesa. Osuru gi hola, loan.
Neno. Mago kende. On source revenue and debts. Debts, yeah. Yes. Revenue marwa, kwa collect. To 92% of that revenue, itiyo ge chulo gowi. To gowi michulogi, gin bandia. Recurrent whatever. No. Bandia, like they are illegal. What do you mean? They are illegal. Okay. Because gin gope mane oko kalo kuom parliamentary approval, kaka katiba wacho, and they didn't come to the consolidated fund. Okay. Kaka katiba wacho. Yo mago bandia. Manyiso niya, idhi kao gowi, mara prareyo, to gowi ni oko migo, ane mor nago. Ngama migo wicha, ane moro na gowi. But kochopo sa chuda, adhi atima gige na. I'm done paying. Yes. Okay. Mane gimitimo na jo Kenya. Okay. So, gini ose pile to 92%. Kawuono ka sirikal ochoko siling 100, na prochiko gari odhi gowi. Koro siling 8 ni ene modong ne sirikal nyaka ket thieth, sirikal dwa operations, dwa chul jotich, ineno. Koro chundo sirikal niya, ni gik monego sirikal tim, koro chak duok ne japiny. Okay. Nikech sirikal koro onge pesa. Koro sirikal konego chul school fee, kori japiny ema chulo school fee ne nyathine. Okay. Sirikal monego mi thieth manono, koro sirikal. Koro forensic audit mar Safina wacho ni as we speak right now, wan gi over 14 trillion illegal debt. Koro gowi ni koko chule, katiba Safina wacho niya, kwa donje telo. Chik mokwongo en ni itimo kao gowi mar Kenya. Timo ne auditing. Gowi mora mano kokale parliamentary approval. To oko bire consolidated account. Yes. Ok chul. Ke joma no kao gidong pod ngima. They have to pay. They have to pay. Gowi no ok chul. Gowi no koko chul. This financial year marumo June ni, Kenya chulo 2.4 trillion mar gope. Okay. 2.4 ni, remember ni an illegal. Now this 2.4 trillion, ka wan kode, wawach ni koro watamore chule wan kode. Allocation, estimation mar keto free primary, secondary and TVETs. No ma in gimitime ni nyuolo nyathi to koseromo no dhi school yori school. Cost around 300 billion. Okay. Out of 2.4 trillion, you don't get 2.1 trillion. Right? Thieth. Mondo bed ni thieth nono ma in kidhi tichiwo mana ID manyiso ni ja Kenya. No. En around 180 billion. Okay. Pod in gi almost 2 billion. 2 billion ni, gimomiyo ngima tek en niya, sirikal koro onge pesa. Koro sirikal meda ngowa usuru. This finance bill, minano igani, they have introduced 500 new taxes. 500 new mago taxes mane onge last year. Koro taxes go kori timori nade. Igolo nikech, why are you raising the taxes? To pay the debts. But koro kichul gowi. Why are you raising the debt? Now you do what? You reduce it. You injo. Then sirikal katiba wacho ni olo mana gowi for development. Okay. Koro ingeni Ruto ok nya olo gowi nodwa chulo jotich. Mano katiba dagi. But koro nyalo timo gimlo ni treasury bonds. Yes. Mar koro olo lokali. Gowi miyo moko cha en yome mana for development. Kiri gero ndara moro sirikal. Yes. Koro sirikal sani koro olo gowi e bengi ma pacho ka. Koro ibiro yudo ka in kawach ni koro isebedo kala kama koro iwacho ni abe koro ago e dala na moro adhi ayawi e kara moro mana kaka abe na adhi ayawo mara mar simi Kenya. Correct. Tiko ni omenda man go ni to tin we aringi e bengi kacha aoli e gowi. Tibiro yudo kinyisi ni interest rate en 20%. Okay. Nango nikech sirikal olo kuom gi kat 16% to gin sure in ginya trust sirikal chulo gi molo in. Koro in imedo ni bei mondo timbre nade? Iringi dhi. Twinyoto. Kata ko migo ni faulu no migo to duoke bo bedo matek nikech interest rate ni malo. Koro Safina wacho niya, nikech onge gowi mwachulo, wadhi bedo gi pesa. Koro olo mapacho ka, sirikal koro ok timre nade? Ok ol gowi. Kiparo ndalo Kibaki, banks ne hawk loans. Kaka wabedo ka nipo makidwongo dhoot. Wawuok e bangi makama, wan gi loan makama, interest rate en 3%. Ni timre. Sani ok inya yudo mano. Koro agenda inano. Nyisa ng'ama ni kode. Emomiya nyisi niya. That is the 6th president. To king'iyo Safina gi dholuo en yie. Noah's Ark. Mano kende chama manie muma e Kenya ka. Okay. Isewinjo chama tete mane nie muma. Chama mane Kenya ka gite isewinjo mane nie muma. Isewinjo. Oda manyo orange. Onge. Orange. Orange en mane leo. Lakini Safina mano ne Noah's Ark. Okay. Mane Nyasaye onyiso Noah ni piny rach kaka sani piny rach. Kono mirach ni. Okay. Jodonjie, joma nodonji ne resre. Tok mana kaka ndalo Noah sama ne Noah gero yie. Ni pinge Mazambezi mano konyo yie
odhi ogive nyaka hapo odhi go sherehe. Pok igie mano. Sherehe. Zambezi ka duogo. Yie no selor. Wambe wanyiso uni sani. Sami no wasaunu doje yie. Dojure yie. Nikech yie ni ema dhi go waloka cha. This is the party of economic liberation. Nikech Kenya ne nigi liberation mar independence, baba gini no kelo mar political liberation, ai sani liberation ma jopiny dwaro en economic liberation. Okay. What would you say about your friend Wakili Otieno? The best guy. Why? How? We've walked a long journey. Anyalo wacho mi a long journey because from 2023 February nyaka sani. One is a long journey. Looking at almost daily. You compare notes. Yes, and through him, I began seeing the world in a broader way because of Gikmawatimo, Kundmwadhiye, Jok Muromogo. Koro in bende o build your social capital to ya opachi mar neno pinye yo mopogore. Koro is one guy ma agone Nyasaye erokamano kuom keto wa kanyakla. Wasedongore, wasewuotho kanyakla. Ebe maybe chieng' moro no wach gik ma be ase one day when Kenya so mi thuolo nyalo yes impact mosikete ngimana duong in terms of prosperity and even vision. What did you tell young people manigi talanta ma samoro thuthni go e kor pinjo ging'eni to gimaki en mane? Passion. Once ineno passion timore gania. Passion chalo juogi. Ineno kiwacho niya kata mana in mondo mni settle e fombo gi keyo. Ok inyal nyisa ni mai gimi kuongo temo. Donge isethuthni. Nitie nyaka ng'ato temo yaw duka ng'ato temo. Koro yudo ka ng'ano sama pod tin an kata ka tin mane pod rembwa liet cha. Awer nyaka. Iwinjo? Iparo ni mane kuma line. Itemo nyaka keto andi moro ka moro. Yani idwa ni team everything. But ifwenyo ni gite ibro timo gi lakini ka ngibedo piny nugo kata ng'ato gi mbaka tini itimo ma questioning. In yaw my interview ni moro ka you realize that is where your passion is. So identify your talent. Get passion about it, then be consistent. Never give up. Samoro tek. Inono kata mana in for example donge sapaga chielo ne bibidika. Tido ka sapaga ochiko ka koth koko chako chwe ma kaka konyonge. You up already. Iwinjo. Kori penjo rinto adhi yo to kori penjo to koka dhi. Juogi bende nyisi ni onge nindo. So passion man is what drives. So okay mana nyisi about 5 things. Hustle. Okay. It teach koro talent no. Okay. Injo hustle. Loyalty. Be loyal. Injo to your work, to your friends, to your bosses, and to the people around you. Be loyal. Hustle, loyalty, respect. Respect your job, respect the people around you, respect your bosses. Then never give up. Then you crown it with passion. Yes. Tek to tek. Kato tek. Onge kama yot. Wachini kosenyuoli wuodu ng'ama dichuo. Tema. Ndalo moko the late president Moi nowacho niya. Yes. Eti wengine wanafikiria kukuwa rais ni kazi rahisi. Ni ngumu. Mano president. Yes, true. To iparo ni jerima gombo bedo president. So many. So after including your friend Wanjigi. Yes. Onge mayot. Ineno? Yes. Onge mayot. Koro koponi paro ni mari ni tek. Yes. Di temie machielo. Ibro yudo ka tek mulo mari. Sema rimbo matatu. Eki manye welo kotla. Yud ibro yudo ka koro tek ma to kiweni mano tek. Adhi chak gedo. Donje mijengo. Ibro yudo ka macha to koro onge kama yot. But remember ni gik mwawacho ni tek gite. All possible. Yes. Wachimo gik watieko ne ojende ma samoro tiyogo marach weche mag siasa wadonje yiero higa 2017. JODM ni Kisumu ka chieng' tarik 31 Jalang'o kine wach mago ka Nyasaye olosonwa kinde. But what did you tell them? ODM mane ng'eni sani gin ariyo. Negi wacho ni gidongo ODM koro girucho macha. Negi koni giyudo ka ground pot koro giwacho ni gin ODM. Giwene osiepini ma jasiasa. Bathe mar mwananchi no ringo. Osiepicha bing'eni sani ng'ini koro golo kala. Koro en ala mwananchi kende. Analinda mwananchi. Nade? Dongo kane ka en go range kuome gike. Musna Lennox kene. Lennox ng'ab captain. Captain ng'ata kabisa. Koro jokoramo ni gin koro gin nya giluongo wa press briefing magi wachenwa ni wang'is jopiny wanyisu ni gin ODM gionge gi ni Linda dhiang' ni gimanyo mbili. Giol gi Linda. Giol awla gi Linda.
Lydia Graham. Linda to gitimo nade. Linda girgino diem. So what I want big thing any ojano nego man himself nade. Get at the end of the day, see me. I think you know you want to be happy youth ka ngato wa iko fonyoka, ngato wa iko kucho, ngato what like what happened when Akina James Orengo were coming to Kisumu the other day was not a good picture. Anjoka ngato. Good, talk to them. Gima timre mana kaka nase wacho chien kacha. Jasiasa okwatu. Ka jasiasa oheri to hero tich momino to tich momino ber ochaki jodala gi ondik wuode dong wuode bedo nigi tich dwaro tich bene mana gi kod yes ondik nyathi owadgi dong mago be joma dwaro tich kata odhi e gweng'gi dong gweng'gi nitie joma dhi ka mheshimiwa pile mheshimiwa mieti okaw jogo mondo kel e papka iwinjo to miya rungu nekech ka tijno ber to nego bed ni ene mokwongo ndiko jogo ng'eyo man machiegni to kineno ka tich mimiyo une onge wuod mheshimiwa onge nyathi owadgi onge osiepne kata ng'ama mong'eyo ni ama to wuod owadwa ma werigo nikech do ber do chako gi jomo ng'eyo mano tiende niya jasiasa biro tiyo kodi to sorry to say this siasa mimi ji wacho ni en siasa ma Nyanza ka kende I can tell you wasewuotho gi jatenda almost the whole country iwinjo there was a time man wadhi Nyeri we had an event tiwinjo ka youths they ask very reasonable questions giko ni jatelo wan kwadwa pesa kuomi wadwa mana ni nyiswa ni gini kwa tiki wawinjre ane ni kura midwaro ni kwa migo ere kaka idhi loko ngima wa to gibedo piny giwinji kata ka gichung giwinji you reason together to marwa ma en ni koke miyo wato ok timre ni biro gika point ma josiasa will be fed up to gibiro wacho niya gige wanyaka timre nikech jogi wan mana warwake gini they understand that system more than you ineno dong gine magirwako gibiro chako koro eliminate ka gisefwenyo ni Justus Chai machiende group cha kori lal kodi ng'ane Chai machiende group cha kori lal kodi to ma iri biro timore nyaka karang'o nikech ngima to onge gimoro niya ni ma itho mokwongo koro diduoga ne mondo bicha kitho mar ariyo yes at the same time nitiere jomotegemea you may not know emotionally psychologically and monitoring jogi eki gitegemea ngimani afadhali duogne gi dalage 100 mondo duogo ka lweti ochot duogo 1000 iwinjo at the end of the day what I'm trying to tell the youth it is yourself and your life first gimora mora mitime piny kaka tibed mani sekendo en gi dhako gi nyithindo ngimani obi mokwongo kapok ngima jaodi obiro kapok nyithindi obiro nikech samitho ngima biro dhi mbele kationge kamano Erokamano nyakoro mga jwang en sa deke wang'e kogwen maket kod nyango ni ri maket kod maindi kamoro mora maintino abene ni chako lo twag ne chakachel nyaka no achake nyaka sani wagoni ni erokamano wachako watime kendo di chieng' machielo simi Kenya Kenya Sayo olosonwa kendo ang'eyo ni biro ni ka en odiochieng' ma koro chako koro ibo bedo nyathi dala Kala TV owacho ga ni machiegni pacho maya odwa kendo duto kata kiwinjo ka wach moro ili goga simi to wapang tarik TV ibe ang'e ni wuod wegi ma nigi Mbappe welo ng'eny isiemo negi machiegni pacho maya odwa nyakoro mogi wachako watime kendo di chieng' ma kiny kaponi Nyasaye nyalo nwa wageno bedo kod mheshimiwa ma Lang'ata migosi nyaka wach ni wan Heavy J Lang'ata wan jalang'o mwenyewe kwa wageno ni wadhi tudo weini achiel ariyo adek kaponi wang'o bedo kaka wachano ng'ato nowacho ni ka Nyasaye otimo kaka lamoni to notim gimoro Nyasaye kotimo kaka wachano nyakoro mga jwang' to wadhi nyisou kapok odiochieng' orumo kawuono ka wadhi bedo kod migosi Jalang'o kaenda achiel kachiel motelo ne romo magibedo godo Kisumu kaendi giko diranieri lungal jasado ya wuod seme warad kendo odiochieng' ni romo kiny chieng' tich abich Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho
Yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV.